Wago ne Nyasaye erokamano miwa ngima manono to iko chenro ma iye lach okinyi ma kamae. Ang'eni bang' ma Cleophas bo bedo ka kelo weche manyien. Bang'e to e nonro mar gazet nitiere weche mopogore opogore ma gazet omiyo pek okinyi ma kawuono. Anno ka Daily Nation omiyo peka mano 61 billion iwacho ni IBC polls shocker. Omenda makoro duol mata weche mag yiero e pacho ka IBC dwaro mar mondo mi obiota weche mag yiero kaachiel koda wanyalo wacho ni yiero madunde kod gwenge mopogore opogore monego bedni itime pacho kae kaachiel kod The Standard be nanno koketo thuon wach manno ka Daily Nation bende mulo matin. Mano kaluwore kod obila mawuok e pacho ka ma bende notho e piny mano mar Haiti. Koro ndike kanyo ni lit mar Haiti kata na peno Haiti. Nitiere miyo mongere kaka Naomi Samuel ma bende iluongo ni wuon ode ne otho e piny mano mar Haiti. Tipo ne bendo chiw kanya kwa Mgajong wabro bedo kwa mi matut kotenre kod mano e nonro mar gazet man The Standard kanyakla kod Daily Nation. Kawuono en chieng' tich adek bang' ma wantiere kod twak mokwongo e chenro mar piny twak ma bende dibag kod nyadendi Joyce Duol. Nyakora Mgajong e twak mokwongo wabo bedo ka watwak otudore kod ng'anyo mago mag jopuonjre mag mbalariany mano mar Tuka odiochieng' manyoro ne gi ng'anyo ka gidwaro mar mondo mi oyaw mbalariany no manyaka sani osebedo kolori. Ang'o matimore? Ng'ikruok nitiere kanya inyanyoto e somo mano e kuonde tiegruok mamalo ma pacho ka to Sharon gi Cleophas wang'eyo ni ok en tuk kende. Wang'e ni mbalariany mamoko bende nitiere kod midhiero mamoko. Mano bende korango mbalariany mamoi ma bende osebedo gi midhiero makagi kata kamano tem lok tera mondo mi one kidwoke kare. Penjo maduong' ma ji penjo kawuono kata jotend jopuonjre ma bedo kar ka ni bende biro winjgi nikech gima nolor mbalariany no jopuonjre ne odonje ng'anyo mag jopuonj gi jotich mbalariany ma bende wacho ni pok ochul gi osara. Kinde mokalo nantiere ka kod japuonjre e mbalariany moro ma Kenyatta to nowacho ni wuon mare min mare puonjo TUK Technical University of Kenya to wuon mare puonjo Moi University. Mbalariany ariyo lor osara pok ochul jogi. En kama okete banda chane band phone nikech baba gi mama gitiyo tiyo magitiyo ni koro school fee mare bende koro ok chul e kinde madwaro nikech deko machalo kamagi. En ang'o wanyalo timo mondo mi ores jopuonjre machalo kamagi manyaka sani giriyo mar somo kata mar tieko somo moko tie jaka higni mar 5 pok otieko sani onego bedni gichieko ka gichako penj semester makoro dhi ka gima rumo ni odhi chalo nade kinde mabiro. Ng'eni tok twak makamano kano chieng' tich adek wantie gi chenro mar tedo gi chiemo konyawada Jalieta kaeto bang'e wadhi donjo e chenro mar mbaka oromo kama kano watwak e weche mag jo apiko kata jogo ma jo boda boda twak ma ibiro kanyo kata kod Sharon. Marang manya korom Gajwang chakre saa 3 mana ka Cleophas osenyisi okiny ma kawuono wamulo sekta mano mar boda boda. Nitiere paro moro kata mna bila mano mar higa mar 2023 ma bende nokadh kanyo gi Dr. Boni Halwale nyakorom Gajwang. Nyaka sani en bil ma bende Senate nosekadhe bil ramna paro makamano koro chwale nyimod bura maduong' ma pacho ka. Bil makamano ochiwo chike mopogore opogore ne jogo eko bende riembo pikipiki kanyakla kod jogo ma bende ting'o e apiko. Kapo nono ni bro bede ki yudi e apiko kanyo kionge helmet ng'eni kaw ni chik. Pikipiki bende ok nego bende ting'o iwacho ni 50 kg and above ma bende kora wuoro ne an Sharon ong'ao dongo kan kilo 50. Kora kene mar bedo ni hingo kilo 50 matene no akeno wala gibro bedo ka ging'yo gi rang'iny mane koso koro mwandu nyalo bedo ni en mwandu mutin nikech anto kan kilo 50 ok in kilo 50 koso ok in mwandu anyalo bedo mwandu lure kaka ing'eye. Kata kamano iwacho ni jogo kuma bende riembo apiko jomiting'o go apiko chike koro ridi paro makamano nosekadh gi od bura mar Senate na neno ko kilo ng'ur mako ni kod kocha kuom jogo kuma tiyo gi apiko kanyakla kod joriembo apiko koro bedo kod moko kuom gi jokom ma Nairobi kanyakla kod Kisumu kanyakla kod ja apiko. Nyakwara Mgajwang e mbaka oromo kanyo odiochieng' ma kawuono bende Cleophas Oluoch bro bedo ka twak kodi achiel kachiel in kaka japiko mar mondo min bende isumane paro mari kotudore kod chike mager makoro idwa ket magayo sekta mar apiko e pacho kayo. Michako tudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuok 236000 Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Ka tudri koda bende mbui mar Facebook mara kod mano mar X yuda kata Cleophas Oluoch. E mbui maga duto te yuda gi nying mar Sharon Ong'ome obed kod nyaka giko nikech ma en rope mokwongo magethon weche. I'm going to consult before we make the next move. As I said,
So I say that I will make a statement sometimes next week. Total cost of the King's Gate on this document, line number 26, 7 billion. Gimanyisa ni jogo notiyo kode marach ekonege kawuotho ayudo sirware kando to ketie 20 bob. Nyakora mogo jwang' machiegni okinyi ma kawuono chenro mara rupiny mantiere karkachiel kachiel ka wachako kod weche manyien ma bedo osebedo kwa luoni mano odiochieng' manyoro ka wachako sani bedo ka tayo weche manyien nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanyakwar mokieyo nyaka chango machiegni. Ogai mar ODM Raila Odinga ochako chenro mar lalruok gi oganda ewi kama ochomo e weche mag siasa. Raila maoromo kod moko kuom jodongo mawuok Nyanza kod jotend rowere kaunti ma Kisumu ojiwo oganda mondo mi owere kod weche mago mag AUC kendo rit lendo mare juma manyien ewi chung' mare mar siasa. Kaka Simfros Okenda lero, Raila osingo mar wuotho e konde mathoth ma pacho kae kochoko pacho oganda. Safar mar ogai mar ODM Raila Odinga mar manyo osiep manyien mar siasa ochakore. Raila ochako bago romo kod oganda mopogore ewi lalruok kotenore kod siasa mare tok rem yudo kom mar AUC. Romo mokwongo kod oganda tok wuok Addis Ababa notimre kawuono e kaunti ma Kisumu. Raila noromo kod jodong Luo mawuok e kauntis 4 duto ma Kaluo. Tok romo kod jodongo, Raila nobedo gi romo maling'ling e City Hall kod jotend rowere mawuok e kaunti ma Kisumu. Kane oloso kod jofwambo tok romo makamano, Raila wacho ni romo mag lalruok go obiro bage gwenge mathoth e pacho ka. I'm not just going to be confined to Nyanza or this part of Nyanza. I will be talking to leadership from Kisii, from Western, from the coast, from the Rift Valley, from the Eastern, from Northeastern, from Central, all over the country. During this period of time, I'm going to consult before we make the next move. Raila ojiwo oganda mondo koro were kod mbaka mag AUC kaluwore ni gin gik masagi osekalo. And I've also shared with them what I saw during my campaign for the chairmanship of the AU, what transpired also in Addis Ababa and thereafter. And I've told them that that chapter is now behind us. Now we're moving forward. I'd said that there was going to be life after Addis Ababa. Kamano bende osingo mar lando elela okang mare pau siasa juma manyien. I will make a statement sometimes next week. And I want just to tell you here also that watch this space. Motelo ne romo kod grube mag oganda Kisumu, Raila kod jatend Kenya William Ruto nyobogo oganda gi twak margi makanyakla manyo timore kar jot mar jatend piny mani Mombasa. Twak manyo gisingo e biro tiyo kanyakla kendo Raila nyo singo ka opach jopiny. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakura mojong kwa dhi nyime eni jatend piny William Ruto odok ne moko kuom okenge mosekao e piny owacho mare mathoth jo Kenya okoseyie go nyaka gie sani kowacho ni gibiro kelo lokruok makare pacho kae kendo nyago lemo mana kuom thuolo manok kaloso kanye kaunti ma Kwale kinde mano yawa yanga chenro mar keyo teko sitima e kor gwenge. Jatend piny bende odok ne osiepne e kinde kod osiep e kinde kod ogai mar duond bura mar ODM Raila Odinga. Joja oko nigi ler mathoth kuok Mombasa. E odiochienge mar adek kadhodh nam chumbi, jatend piny Kenya William Ruto ne oyuore kaunti ma Kwale kuma ne osidhe gedo mar kar thieth ma Mkongani kaachiel kod sidho chenro mar keyo sitima e gwenge ma Kiwegu. Kae, jatend piny ne oramo ni sani wuok oko mar riwo oganda jo Kenya duto kanyakla e weche mag dongruok kendo onge jogo mabiro dong' chien kata matin. Hata wale walikuwa upinzani tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja, ndio tuendeshe Kenya pamoja, kusiwe na ubaguzi, kusiwe na wale wamefungiwa nje. Watu wa Lungalunga, wa Kwale, mshirikiane na serikali ambaye inafanya kazi pamoja na viongozi wenu. Leo hii
wanaofanya sisi maendeleo wanalalamika kwa sababu walitangulia wao. Endelea kuchapa kazi, zuru miradi kila mahali. Hata ikatokea watu wengine wakasema pwani si Kenya, ni kwa sababu maendeleo yaliadimika. Lakini hivi sasa kila mahali, kwa mji, kwa kijiji, kwa kila sehemu kuna mradi. Jatelo no mane wuotho gi jotend migepe mopogore kaachiel kod jod bura ne bende ogoyo poro ewi chenro mar thieth mar SHA mane ojiwo oganda mondo mi ondikre kar rombgi. Ne olero ni midhieche masani jopiny kale kotenore kod chenro no biro mana rumo. Mujisajili ndio serikali ya Kenya tuwe na information ya kuweza kupanga mambo yenu ya matibabu. Tuweze kuhakikisha ya kwamba kuna wauguzi wa kutosha. Tuweze kujua kuna equipment. Tuweze kujua madawa kiasi gani inahitajika hapa hospitalini. Madirekta wa Msambweni na mahospitali mengine nikauliza, SHA inafanya kazi? Wakasema inafanya, na hospitali yao pia inalipwa. Ne bende giseo jogo manyayo siasa magakweda gino magikoni medo manathiro dongruok e kor gwenge. Tuachane na maneno ya ukabila na ubaguzi wa kidini na ubaguzi wa kila aina. Tumeanzishiwa stima, wale wavuvi wafanye biashara yao ikiwa salama, na sisi wengine tuweze kufanya biashara vizuri na tuishi mahali salama. Tutasimama na wewe. Hizi porojo zingine wewe nyamaza tu. Jatend piny mabende ne ochiwo oboke mag lowo ne squatters ne okoni piny owacho dhi nyime kod chenro mar nyiewo lope mawegi nolal. Masani squatters ojotie ka komachielo bende ochiwo siem ne jogo mani kod tim mar monjo kendo jote lope ji giwegi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. IBC dhi tiyo gi omenda maromo siling bilion 61 mano mar bago yiero maduong' mar 2027. IBC yango ni gidhi tiyo kod omenda makamano endiko jogo ombulu manyien maromo milion 5.7, goro kiewo manyien mag gwenge, bago yiero madundo e kuonde chung' od bura maromo 4 kaachiel kod kanyiewo masinde manyien mag yango nonro mag jogo madhigo ombulu kata mong'ere kaka Kemskit. Ka jafo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, omenda makamano en medruok mar bilion 17 kipimo kod yiero mar 2022. Duol mochung' ne yiero e pacho kae IBC onyiso od bura ni piny Kenya dhi tiyo kod omenda maromo bilion 61 mar bago yiero maduong' mar 2027. For that election. E nyim komiti mar od bura mochung' ne chike JLAC, jalup jatije maduong' mar IBC Obadia Keitan oyango ni omenda makamano dhi chung' ne ndiko jogo ombulu manyien maromo milion 5.7, goro kiewo mag gwenge kaachiel kod nyiewo masinde manyien mag yango nonro mag jogo ombulu. The requirement for the general election to 61 billion 737,052,195. Now Mae en medruok mar omenda maromo bilion 17 kipimo kod yiero maduong' mar 2022 mane IBC otiyo kod bilion 44.6. Kalure gi director mar omenda e IBC Osman Ibrahim, IBC dhi nyiewo masinde manyien mag yango jogo ombulu maromo 50,352. Technology above 10 years is obsolete. So the 45,000 Kemskits will be obsolete by come the general election. Jogo ombulu e kuonde chung' od bura 4 mosebedo ka onge kod jood bura magi kuom thuolo malach bende nyalo buonjo bang' IBC kwayo od bura omenda maromo milion 480 mar bago yiero madundo e gwengego. Moko kuom ute chung' od bura ma IBC dhi bago yiero madundo tok yudo commissioners manyien gin kar chung' od bura ma Ugunja, Banisa, Malava kod county ma Baringo kaachiel kod wards 9. Chenro mar goro kiewo mag gwenge mag kuome osemoko e rod kuom thuolo mar higni 3 nyalo chopo kare poni od bura opuodho omenda maromo bilion 7 mar tayo chenro makamano. We have sought an advisory from the Supreme Court, but we don't know what the advisory will be. If they say we go, then we know the budget. It is actually 7 billion. Chenro makamano ne onego tim dwe mar 3 higa mokalo, kata kamano ne ochwale nyime kalure kod onge mag commissioners. E komachielo, apisi mochung' ne ndiko duond buche pacho kae bende oyango ne gisendiko duond buche 2 manyien motelo ne yiero maduong' mabiro.
Duond buche makama gin duond bura mar The We Alliance Party kod Democracy for Citizens Party. Duond buche mamoko manyien 11 bende osendik makmana ni pod gin e yor kojolo. Ikrok ne yiero maduong' mar 2027 osechako mako mach bang' duol mochung' ne yiere pacho kae IEBC kwayo od bura omena mar bilion 61 mar tayo yiero mabiro e yo ma ohuyanga kendo maratiro. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Mambo mar siasa Chris Owino entiere Parliament Buildings nyoro. Kendo sani ka wadhi nyime en kwan mag jomo owito ngimagi kata osewito ngimagi bang' masira mar apaya manyotimore Koru Moroni ochopo beach bang' ng'at achiel kuom jogo mane tuo 4 mane ochwale kar thieth ma Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital nowito ngimane. Jadek mamoko to pod dhi nyime koda yudo thieth e osuptal no. Ji mamoko 8 dhi nyime gi yudo thieth e osuptal mano ma St. Vincent Mission Hospital Moroni. E masira no manyotimore otieno manyocha ji mamoko 15 bende nyo oyudo hinyruok kendo nyose thiedhgi magidhi pacho. Last night there was a very serious traffic accident near Moroni where we received at around 11 o'clock 4 patients who were severely injured. They had fractures of the lower limbs, fractures of the upper limbs, and in fact we had one who had a traumatic hand amputation. It's unfortunate that one of those involved in the road accident, passed away while undergoing treatment. One lady who had what's called traumatic amputation is currently in theater, is undergoing surgical debridement as we speak. The remaining 2 that actually have some fractures, they have been attended to by the orthopedic team, and as the CEO has said, all that I've done is to ensure that the patient safety is held, and the patient actually currently are recuperating well and they're in good condition. Kama chalo nyakolo mogejwang telo mar okumba mar thieth mar SHA oseo kwan mar ute thieth mag ji giwegi mano ma ong'anyo chiwo thieth ne jopiny ka gikoni pod nitiere maromo ute thieth 8,000 ma pod biro chiwo thieth ne jopiny. Jatatije mar SHA Dr. Robert Ingasira oyango ni report mora ma gibiro yudo mar od thieth ma biro dagi chiwo thieth ne jotuo ibiro kawo negi okang' mager. Kaka Judith Omondi lero, riwruok mar jopuonj bende mano mar Kupet wacho ma okumba gi mag thieth nyaka sani ok ti obwogo ka okang' mager poni piny owacho ok ochwalo omenda gi kochopo odiochieng' ma kawuono. E okang' ma okwongo telo mar okumba mar thieth owuok oko mar wuoye wi ng'anyo mar ute mag thieth mag ji giwegi e chiwo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Jatatije mar SHA Robert Ngasira e twak mare kod Ramogi TV odiochieng' ma kawuono oseyo ng'anyo mar ute thieth go ka okoni pod nitie ute thieth ma ohewo 8,000 ma inyalo tigo kod jotuo. Ingasira bende koni okang' mager biro kaw ne ute thieth mabiro tuono jotuo thieth. I don't think it is true that members are not receiving service. I need to indicate that as we sit here, we have contracted more than 8,600 facilities. The facilities membership under RUFA is just about 300. If there is any member who is being turned away because of one reason or the other, then like I said, we will invoke the whatever clauses that are in our contracts with them. Kata kamano oyango ni nitie gope maromo bilion 19 ma oseyangi mag NHIF kendo gisechako bandho migepe mag piny owacho ka okalo kuom migawo mar omenda mapok nochwalo omenda ne NHIF. These amounts are supposed to be obtained from a number of government ministries against schemes that were offered by NHIF. And we have had discussion with these ministries, and plans are being made for those ministries to be funded by Treasury so that they get the money and settle. Ewi okumba mar thieth mar jopuonj mabende ok ti nyaka sani Ingasira koni ginyalo dokie SHA gino mar riwruok mar Kupet okwedo ma okalo. This is where SHA comes in very handy, because even when you go to a hospital, SHA is the first charge. So if your other insurer withdraws service, even yourself,
then you still have SHA. The SHA CEO is saying is unacceptable because teachers lost their medical allowance so that they can get quality services. There are no quality services in public hospitals, so teachers cannot go to public hospitals. Telo mar riwruok mar Kupeto buogo kaondamo mager poni okochwalo omendagi mag thieth. And the decision that we are going to make is not only limited to asking the government them to down their tools. It can be even legal redress because that's a right. So watch this space. Yes, medical attention is a right. We cannot listen to lectures from whoever. Tich Ang'wen jumani okumba mar thiethno dhi bago bura kod telo mag ute thieth mag ji giwegi poni ginyalo chopie winjruok. Judith Omondi, Ramogi TV. Koke magomo timore kaunti ma Nairobi ka orana matimore kaunti ma Siaya jochiw thieth e kaunti no ma Siaya mabende tiyo bwo chenro mag chiwo thieth mar Universal Health Care. Okwayo gavana makono James Orengo mondo miyo chop singo mar ndiko gi tich e mongirore ka gitwa gi jofwambo machiegni gi apis gavana mayudore boma ma Siaya e kinde mane gichopo kanyo mondo mi gichwal ywakgi. Jochiw thieth go kotenegi kod Caleb Oginga kod Lorina Bwire ong'ure wi kaka tend kaunti no osebedo ka ok dew gi kinde magindiko ji tich ka bende gi ywago mibadhi mokwako chenro makamano. Gimedo ni moko kuomgi ma osebed ka iluongo mondo mi oda dhogi mar mondo mi giyud tich pod ichaki kwaya soya. That no recruitment will take place within the county without being considered. It happened and we are just there. And if at all you found yourself in the recruitment, you had to dig down in your pocket, which happened to majority, and those who are not able to afford that, majority were dispersed, and you can hear we have lost like 5 colleagues. Who is our employer? Very important. If you are told we are the employees of county government, then be it. If you are employees of national government, then be it. We should be answerable to our employer. Na nimekuwa kwa contract for the past 5 years with no gratuity, no allowances, no NSSF remittance. Saizi pia kitu yenye natusumbua sana na SHA pia haifanyi. Umekuwa ukitudodge, you don't want to see us. Some of us are stressed up. Currently we have a colleague who is dead due to stress. If you go to see a county referral hospital morgue, you will find her lying down there. If you don't report to job, they will call you. Mbona hujaenda kazi? And they will threaten you with letters and messages. We can't continue to suffer under contract. When we see our juniors, me, for example, there are people who have mentored, and now they are in PNP. How does it look? Mosenyene jotije moke kaunti no Siaya. Odhene kaunti ma Migori. Gavana ma Migori ochila yako singo chopo singo mag dongruok e kaunti ma Migori ka wacho ni thuolo mar higni 2 gi nus ma osetiyo dongruok ma osetimo nenore. Gavana Ochilo ne otwak e od bura ma Migori kama ne ochiwe ler ewi kaka sirkande osedache dongruok. Jofo marwa ma Migori Joe Juma ne ochopo e twagno kendo koro miyo waler mar wacho. E twak mare no mokwongo bende ma Migori higani, twak bende chik wacho ni gavana nyaka koro chiw higa ka higa. Ochino ne piny wacho ma kaunti ma Migori osego kenge madongo e chorochego mag dongruok. Gedo mar log tij mar kaunti ma Migori ma igero kod omenda mar $400,000 chulo gope mag jotimo rak marom $1.1 gin mag gavana ma Migori wacho ne sirikal mare osetimo. We have managed to pay pending bills to our suppliers, contractors and service providers to the tune of 1.1 billion. E migao mar ohala ochiwa ni gedo mar kar choko piedho kaachiel kod uso mwandu mopogore opogore ma ong'ere kaka County Aggregation and Industrial Park ma igero kod omenda maromo $500,000 chiwo omenda mar timo ohala ne grube maromo 400 gin moko kuom chenrogo mag ohala ma osetimo. Ochilo ne owacho ni e kinde mar higni 2 bende gisegero klesego mag nasari kata ECD maromo 140 ka bende omenda maromo $20 bende koro oseket tenge mar medo ndiko jopuonj nasari. We have constructed additional 140 ECD classrooms across the county at a cost of $77 million since coming into office, and we have allocated
now 55 million for more classrooms. E migaono mathieth, mokuom gigo mochilo wach ni tende osetimo, gin moting'o gedo mar kuondego mag thieth manyien, kaachiel kod ndiko jotije maromo 100. We are in the process of upgrading the Migori County referral from level 4 to level 5 hospital, which will include a medical surgical complex with an ICU, 4 theaters, and surgical and medical wards. To e sekta no mare, pur kaachiel kod pith jamni, gavana ma Migori wacho ni gisemiyo jolupo ounga mag rech, chiwo nyithind rech, chiemb rech, kod kata chiwo kothe ne jopur. Have constructed cold storages at Hispania and at Uriri at a cost of Kenya shillings 10 million. We have procured and distributed more than 80 tons of high-quality seeds, including Nyota beans as alternative to tobacco farming, maize, sunflower, sorghum, and rice. Ne waniten county ma Migori keto kenge mane ni kambi mar rabuon mano mageto ng'anya mabende osebedo ka koro kwamo kuom kiny mathoth koro chako tich makare. We are currently working on a policy to facilitate the entry of a strategic private sector investor who will or who should be able to assist us in running it. MCS ma Migori ne ogolo paro ma opogore ka otende kod twak mar gavana yako. Gavana osetiyo matek kendo wuoda yako med tiyo ne jopiny ae luoro bed motegno nikech wan ng'eyi. Naomba kwamba mtulie, vitu ambavyo vitakuja zingine ambazo zinataka a lot of planning na heavy expenditure ni vitu ambavyo tunaweka pesa kwa kila mwaka na zitaonekana baada ya muda fulani. Omulo Stadium for Youth, Omulo Soko Mujinga, Mondogere to the modern market, headquarter dhi mbele ka gorofa 2. Pending bills ni en tuo momako counties wa duto te ok mana Migori kende. To king'iyo wan kaka jo Migori wase reduce marwa makoro dong ma 0.6 billion. Mano nyiso ne wadhi maber. Twak mar gavana bende koro kawo kinde mar saa achiel, en mano bende koro oulo mokuom gigo mosetimo, kaachiel kod mago bende koro tende pango timo. Ka bende gimodong' en mondo MCS koro biro bet piny, mondo koro do lipot bende koro gol kod gavana ni. Mane to kanye minya medi, kaachiel kod mano bende koro inyalo gol. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano ahinya George Juma nyakoro mo joma ne makelo gik mag weche manyien mabiro en nonro mag gazet konyo oda Sharon Ong'ao kik dhi mabor nyinga Cleophas Oluoch Kisumo kanyo kwaro mokiewo nyaka Chisango kete mana ka. Win Nambogi on patapata.com. Yes! The more you refer, the more you earn huge bonuses and cash prizes. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana na kuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Dial *811*415# to get ungamo la dhambi. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo
materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimono kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Shukran. Watim kama. Kaudera irwaki. Kausuka munditwe. Walim nam chumbi. Wabil chiemo mopogore opogore. Chiemo mantiere gi nyadhi. Chiemo mantiere gi mit nyowoyo. E namni, wantiere koda re mopogore. Wan gi lobster. Wantiere gi prawns. Wantiere go kela. Wantiere gi oyster. Waden mondo waket gi e mesa. Wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic butter bende gi ndhadhu ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo. Kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Negin sigendni. Lakini aningine samini bazuma ze najichwadi tu. Nyiseche mag thum mane oda. Mimi nalo jambo la nisombo wakili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro nyoke dwani japodho nyuom nyargi. Koro nobimo maya ole ga. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa 2 okinyi, kik bai. Ne korongo jong dakika 35 tok saa 12 mar okinyi machiegni ma nonro mar gazet matayo okinyi makawuono nyinga Sharon Ong'ao. Kaka pile wantiere gazede ariyo, The Standard kanyakla kod Daily Nation. Okinyi makawuono kang'iyo gazede makamagi thor weche manitiere opogore. The Standard thor wach magimiyo pek gindiko kanyo gi dholiech pain over Haiti. Mano lit marahiti. Inyalo paro juma ni nyakwarom gajuanga nwalalo obila manowuok e pacho kaka dhi nyayo arita kwe e piny Haiti. Achiel kuom gi ne otho kaluwore kod chenro mago mag nyayo kwe e pinyno. Kopogore gi mano, Daily Nation wach maneno ka gimiyo pek en kotendre kod yiero
mano mar higa mar 2027. Kama bende duol mochung' ne yiere pachoka mano mar IBC koro wacho ni gidwaro mar mondo migi pok mar omenda maromo siling bilion 61 mano mar tayo yiero mabiro. Omenda makama kipimo gi ma bende na pok mano migi e yiero mar higa mar 2022 en omenda iwacho ni siling bilion 19 malo e wiye. Okiny makawuono kan kenda nyakorom Gajuang antiere gi Hansel Oyango jafwambo mabende obro bedo kwanono godo weche mago mantiere gazet. Hansel, amosi ni oyawre. Oyawre ahinya Sharon. Chiemo makare? Chiemo makare Nyasaye osekela ka. Man kaka iwacho no weche to lich ka Gachagua be koro waneno ka koro orie yo ka dhowath nam lolwe kocha ka koro temo manyo support mawuok kono ka koro otemo kelo gai Raila Amolo Odinga bute. Molo tinde kilari. Nikech aneno ka bende Gachagua bende kalure kod chenro mabende nodago do dhoge gi achiel kuom ute fwambi pachoka. Nowacho ni Raila will be president if he joins us. So wacho ni Raila ramna ogai mano Raila Odinga nyalo mana bedo jatend piny e pachoka kapo nono biro bedo koriwore gi kweth mano mar Gachagua gini. Kwa kamano Hansel ka sapo ko ng'adowa wamulan na weche momi pek e gazet mano mar Daily Nation maduong' kaendi en kotenre kod yiero mabiro mano mar 2027. Magi duto te wabro bedo kwa mulo nyakorom Gajuang thor wach nitiere kae. Wacho ni bilion 61 ibro dwar mano mar tayo yiero mar higa mar 2027. Mano medruok mar siling bilion 19 kipimo gi mana otigodo e yiero mar higa mar 2022. Weche to ng'eny ka weche mag ombulu to osechako ikore ne ombulu ka to budget maiga ni to wachore ka ni bro medore mana kisewacho gi bilion madhi mana 19 kanyo ero. Ombulu mabiro wacho ni pesa ma IBC chano tiyogo kind sani nyaka timo ombulu en bilion 61 mano mano kokiketo pesni ma idhi tigo de by election iwacho ni nyalo kawo pesa madhi mana milion moro kendo 20 gi wiye ma kendo ibro tigo do ma extra mano kokete budget ni mano ket tenge wang'e nitiere kuonde monego be ni itime by election. National Assembly nigi actually wacho ka ni milion 490 monego be ni tigo e by election mano kokete budget ni yiero madundo yiero monego be ni nuoyo moko be mane ok notim nikech weche mopogore opogore. Wachore ka ni gik ma pesa no dhi timo yang ka kuom gi gin nyiewo technology mopogore opogore, weche mag data protection, weche mag research monego be ni timo, gindiko jo gombulu manyien ma IBC geno ni milion 5 gi wiye mar jo monego be ni gombulu manyien onego be ni indiko. Makoro wang'e ni ng'eny ji bro bedo Gen Zs mosebedo ka rito mondo gimbe gigoyo ombulu gik mobro medo luoka. Tekinde mabende koro kamna IBC dwaro pesa maket kod manya kwa ronga juang wang'e midhiero mabende osebedo karamna kaluoro sectors mopogore. Achiel kuom gen sector mano mar thieth, ing'e gope mabende nitiere okumba mano mar NHIF nyaka sani neno ko osiptende mag ji giwegi kokadhe riwruoge magi bende gisani osechungo tiyo kod okumba mano mar SHA. Okang' mabende koro osketo kata mna jotuo kama tek miwuoro. Kopogre gi mano wantiere gi weche motenre kod somo e skunde mago mag piny owacho capitation manyaka sani kata mana poko chiwo. IBC bende neno ka koro dwaro siling bilion 61. Aparo ni Ansel wane kaka pok mar omenda makama bro bedo katiyo anoko mie peke ite mano mar 4 gi mar 5. To par nyako rom gajuang chakre higa mar 2010 kinde mabende koro iwacho ni last 3 general elections chakre bo katiba mano mabende nokadhi higa mar 2010. Piny Kenya osetiyo gi siling madirom bilion 121 e tayo weche mag yiero. 2017 ne watiyo gi bilion madhi 53.5. 2013 ne watiyo gi bilion madhi 24.5.
adek. Gima medo maeri en ni polling stations medore. Every time wadhi ombulu, jogo ombulu bende medore. Technology bende lokore. Koro kinde ka kinde nyaka gilok technology. Threats mag security, mag data security be threats medo lokore kinde ka kinde, makoro nyaka lock tactics. Kata kamano to committee mochung' ne weche mag yiero, mano committee ma od bura mochung' ne weche mag yiero, to nogwelo CEO ma IBC, mano iluongo ni Marjan Hussein Marjan, ma ok nodhi e nyim doho no, makoro doho no ok nomor ahinya gi wachno, makoro nye gipenjore ni to en wach mane manyo mono CEO ma IBC dhi e nyim doho mondo defend budget no, kata o explain kata oler ne jo Kenya ni budget no mae kaka onego bed ni watiyo kode, mae momiyo wadwaro pesa ni, mae momiyo budget ni dhi idho kamae. Odiochieng' manyoro do naneno ka jalup jata chenro maduong' mano ka duol mar IBC mano mong'ere kaka Baidea Keitanya bende nochopo e nyim committee mano mar od bura mochung' ne weche mag chike, mano iwacho ni National Assembly Justice Legal and Affairs Committee kotende kod pok mar omenda makama. Kata kanyo chopo to pod niwacho ni kata CEO onego bed ni chopo, makoro jotelo mani kuro kaka Otienda Molo gini yawa manye seyo CEO ma IBC no ni obedo nang'o ni en owuon okonya chopo nyaka no ora ng'at machielo mondo o-represente. Mutuse be nyo oloso ko nyo wacho nang'o ni wach manyiewo Kimskit manyien onge tiende kama chon ka pod nyalo tiyo, onge tiende nyiewo moko manyien ni wadwa replace the whole kit system to machon ka to pod nyalo tiyo. To kata wando Farah Maalim to nyo odefende ma wacho ni nitiere dwaro ma mondo wabed gi Kimskit manyien nikech teknoloji osemedore, kinde oselokore. Teknoloji tadier higni 5 ng'eny ahinya, maka higni 5 osekalo to samoro nitiere teknoloji moko ma ok nyalo bedo ni nyalo tire. Kata kamano to oyang budget no kaka dhi tiyo. Number 1, budget no nego be ni obedo funded didek financial years adek, mamano 2025 2026 2027 gi 2027-2028. So higa ka higa nitiere kaka obedo broken down ka, nitiere gik moko be tim higa ka higa, kata kamano nitiere gik ma nyaka tim higa kaka maintenance mag geche, mano nyaka bed budgeted for higa ka higa. Ineno ka ikombolo obro bedo malahinya nikech geche go bro tiyo ahinya ki compare gi higa ni. Budget no bi bedo malo nikech geche go bi tiyo. Kaka media campaign ibro tim mana higa mogik. Nitiere bulk SMS mibro tim higa ka higa, nyaka tim ombulu. Nitiere weche mag legal reforms bende mago nyaka tim higa ka higa. Nitiere weche mag electoral materials, weche thoth kata mana meals, iwacho ni chiemo kaka oganda ma bende biro bedo kata yiero ma kamano biro chiemo, no ken pok malach. Nyaka rom ga jonka oyudo thuolo nikech sa nyalo ng'adowa, obro bedo kosom e ite mano mar 4 kanyakla kod mar 5. Kata kamano kaka niwacho Hansel, odiochieng' manyoro committee mano mar od bura maduong' ma pacho ka, mano mochung' ne chike pacho ka indi bende nopenjo gimomiyo ni oket siling bilion 7.04 ma bende ibro bedo kinyiewo godo Kimskit manyien kanyakla kod koso chopo mano mar jata chenro mano kaduola mano mar IBC. Ibro bedo kisome nyaka rom ga jongi ite mar 4 gi mar 5, mana ka senyisi kanyo ni koro iwacho ni elections yiero mano mar higa mar 2027 IBC bende koro dwaro siling bilion 61. Aparo ni piny Kenya nitiere kama deni nikech koro sectors duto te dwaro mana omenda, somo ne ka thieth ka e kind mamoko. Kwa gima piyo weche motenore kod siasa, wadhi na weche matimore e god Kenya nyaka rom ga jwang'. Dalili ni piny Kenya nenore ni pod obro bedo e mbui kanyakla kod wang' jowi nyaka londo mopogore opogore kaluwore kod weche mosebedo kowacho. Nyaka sani koro kaluwore kod ni dayo dhoge gi achiel kuom ute fwambi pacho ka, kama bende koro Gachagua ne olieko ni ponono Raila Amolo Odinga biro bedo karuore kodgi e kweth margi ma bende koro gidwaro yango. Entiere koda iwacho ni high chances mar bedo jatend piny e pacho kae. The truthful man to sewuok kaeri
en o unleash wacho ni oloso kinde ka kinde nyaka bed ni ma strategy mare ma mondo obed e nyim oganda. Ng'eni ji ka neni sana to giparo ni ginyalo kata ka nitie paro moro mane rach kuomi to paro no nyalo lokore. Koro emomiyo sani otemo bet e media ahinya, otemo tiyo gi mbui, otemo en e liete, aruse, en e kanisni, otemo usore. To kata kamano ng'e ni chances nitiere ni en owuon ok onya chung', mana adier makende. En ong'e ni samoro ok onya chung', to koro otemo ng'iyo options ma en go kata joma tek e siasa ka monyalo neno kaka onyalo support. Ma koro nyicha waneno ka gise chako loso riwruok moro en kinde gi Kalonzo, wan gi Natembeya be gin godo kanyo, wan gi Onyonka gin go, Omtata gin go kanyo, Wamalwa be gin godo kanyo ero. To koro sani wang'e ni jogo to gionge oteku moro kata ok gitegna ahinya moro ma ka gichung' e nyim jo Kenya to jo Kenya nyalo ni machacha e jal ma wadwaro no obed ker kata obed jatend piny Kenya ka. Koro gitemo manyo options to koro lwar Raila Odinga manjo lwar e UC omiyo lwasi ma siasa Kenya ka olokore. Nyewa neno ka Daktari William Ruto be osekwako Raila, koro keto Raila bute machiegni ma kuma onyono Raila nyono. Kata kamano to koro sani koro Gachagua gi joge bende temo golo Raila kuom Ruto. Giwacho ni ka Raila ochung' president to gi supporte to Raila bro bedo ker. Giwacho ni Raila yudo ga average 6 million votes. To giwacho ni sani gin sure ni ginyalo yudo 6 million votes ne Raila, mano kapok imedo jo Raila. Mano bro bedo ko yude god Kenya. Mano yudo god Kenya kende. Makoro maga ema warito mondo wane ni bro bedo nao. Kata kamano to kata embo yie ni sani to pod chon, nikech kinde po nitie pod wan gi higni 2 gi wiye ma pod odong' mondo wadhi wago ombulu. To koro wacho ni piny pod chon. Koro but onyiso Raila nang'o ni ka Raila oyudo support ma Mount Kenya to mano obobedo keto. Wacho ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende nie e paraina no. Giwacho nang'o ni kapo ni gidhi direction to obro miyo gi blessings mari. Nikech nyaka sani bende Gachagua wacho ni oloso gima ne jatend piny mano Uhuru Kenyatta mar mondo mi oriwre kod kweth mare. Ka bende kweth mare nyakoro mga joma na ka Hansel oseng'isi kanyo. Nitiere kod jo siasa mopogore opogore. Nitiere kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, nitiere governor mano ma Trans Nzoia George Natembeya, senator e county ma Busia Okiya Omtata, jatend duond bura mano mar DAP-K Eugene Wamalwa e kinde jo siasa mamoko. Bende wang'e ni Gachagua bende nowacho ni obro bedo koyango kweth ma bende gibro bedo ka gitiyo godo rom kanyo dwe mar 5. Nyaka sani kata mana wang'e ni bende Raila Odinga osebedo ka luorore. Odiochieng' manyoro no anene e county mano ma Kisumu. Don wacho ni obro bedo kochoko pacho ganda kanyakla kod johera mage. Bang'e obro bedo ko nyiso wachung' mare mano mar siasa ma bende pod warito. Man adier. Kata kamano to wan ka nitiere jogo mosirore gi jatend piny Kenya Ruto ma be osebal gi paro mag Gachagua no. Wan ka gi majority leader. Tinda kiana en majority cause en kech do to nosewacho en majority don speaker nosewacho ni koro kweth mar Kenya Kwanza ma ng'eny od bura gine kweth mathoth. Koro ichungwa pod en majority. Koro ichungwa ka gi MP ma Laikipia mano Mwangi Kiunjuri gi Oscar Sudi mano MP ma Kapsabet owacho ni proposal aina no Gachagua wiyo wil go kabisa. Giwacho ni gin alafu kae to ntiere ji kaka nyuto gini ma support. Koro opogo siasa joma support Daktari William Ruto to chung' nang'o ni Raila ni korgi. To joma support Gachagua to wacho nang'o ni gima Gachagua wacho no ka Raila oluwogi to nyalo timore. To koro gima penjora ni koro bro lokore nade nikech Ogai Raila Odinga chiel ni nitie kaka nobedo represented yo got kochacha. Koro ang'a dhi change wang'ni. Mane e gima temo penjo nikech gino ka wanyalo no ni ang'o mo change kono ero to
nyalo bedo ni Raila nyalo bedo president adier kaka Gachagua Dongori chane na siasa wacho ni en gimoro malokre piny maru en malokre to ahinya mochelo ne yiero mar higa mar 2027 ng'wech pod iye lach nikech pod wantiere gi higni madirom 2 kamano Nyakoromga Jwang kodhi nyime ite mano mar 8 jatend piny nitiere gwenge mago mag Kadwadh Nam Chumbi odiochieng' manyoro ne nitiere kaunti mano ma Kwale kama bende noyango chenro mopogore opogore kata kamano jatend piny bende owacho osiro gimomiyo ni koro odwaro tiyo kod kweth mapingo piny owacho mano opposition kata kamano waseneno ko yango chenro mopogore opogore Kadwadh Nam Chumbi mago moriwo chenro mago mag osiptende nwanene kanyo ka odhi yango chenro mano mar mondo migund suptal mong'ere kaka Mkongani level 3 hospital kopogore gi mano chenro mar tudo stima mago mong'ere kaka last mile electricity connectivity affordable housing e kinde mamoko adier to kaka jatend piny wacho no to gwenge mag Nam Chumbi kucho to samoro osega kale akwede mag siasa gi mag dhoudi ma osethiro dongruok kono ero anawacho ka ni Mombasa e city mokwongo Kenya ka kata wan king'iyo ga dongruok ne to ok inya pimo gi gwenge moko ma Kenya ka makoro ka dibera ni sirikal chunye adier sirikal Daktari William Ruto chunye adier nitiere konyo jo Mombasa tananeno ka en gima ber nikech mane momi en jatend piny jatend piny to wacho ka nang'o ni otemo mondo oriw jo Kenya ma en sani siasa mag akwede gi siasa mag dhoudi ok gin gik moko dwa winjo mago gik ma kaponi mane kuma chunye nitie tananeno ka en gima ber ma onego olu to time ne dhoudi duto kiko time ne Nam Chumbi kende otime ne dhoudi duto wang'e ni bose wuok oko wacho nang'o otemo manyo kaka oloso ne rowere weche mag tich Kenya ka mondo rowere obed katiyo to samoro anya pinge matin nikech tije molose ga gin ga mana tije mag gedo gin mag tije mag jengo koro kanyo bonego ng'iye ni rowere tijgi ok gin mana nyom jengo kende rowere osomo Kenya ka ma konyalo loso lwasi ma ohala onyalo loso lwasi malong'o mar osuru Kenya ka mondo investors obi mondo wayud kaka rowere nyalo tiyo mondo kik obed ni en saa molose wi rowere kata kok gidhi Dubai kok gidhi Qatar tiyudo ka gin mana weche mag tiyo e jengo gi emineno ka kendo koro otenore ga ahinya kata kamano to kaka isewacho ni odhi launch projects mopogore opogore wan ka gi Mkongani level 3 hospital monego be ni itimo ne upgrading makoro nyalo dhi to level 4 kata malo weche mag last mile ni city monego be ni donje gwenge kono housing projects alafu gi weche mag title deeds ma gwenge ma dho Nam Chumbi kucho to adier weche mag title deeds to sebedo ka en wach makelo liet kono ero ne sana ne gwenge mani Gazi mano ma yudore Msambweni constituency onego beno chiwo title deeds madhi 6,000 monego beno miyo jomo odak kuondego kata kamano to wachore ni kuonde ma yande gise yango ni dhi gere affordable housing go to kane otim nonro to yud ni kuondego nitiere buche moko mantiere buolo manyalo miyo udigo kik chung motegno makoro nyaka gidog gi lock pattern ma gitim nonro machielo gi yang gwenge moko kendo nikech wang'e ni gedo ma sirikal gedo sani to sani sirikal oger bungalows kata udi ma piny gi gigera gorofe to gorofe mondo iger malong'o nyaka ikuny piny malong'o to lowo be nyaka bed motegno mondo kik ot sienyre to sama koro buche nitiere go to nyalo miyo ot sienyore kopogore gi mano Nyakoromga Jwang bende biro bedo ka somo kata mana maduong' Nyakoromga Jwang ma bende nolose gimomiyo ni koro osebedo kotiyo machiegni gi kweth mapingo piny owacho wang'e ni chieng' wuok tich noromo koda jatend duond bura mano mar ODM Raila Odinga e kar jot mare mantiere Mombasa mano e kaunti ma Mombasa kopogore gi mano wadhi anena weche motenre kod doho ite mano mar 12 mane en gavana machon e kaunti mano ma Migori mano Okoth Obado kanyakla kod achije mamoko 2 ma bende iseyo kod nek
mano mar nyadendi Sharon Otieno higni 6 mokalo. Benno ka koro wacho ni gibiro bedo kod witnesses mago joneno 11. Wang'e ni bura mano mar Sharon nego bedni chako winje e kinde thuolo mar ndalo 8. Iwacho ni chakre chieng' tarik 23 mano mar dwe mar 4 ibiro bed kiwinjo chieng' tarik 23, 24 gi 25 mar dwe mar 4. Bang'e kendo ibiro bed kiwinje dwe mar 5 chieng' tarik 19 gi chieng' tarik 23. Koro motelo ne winjo bura makamano, anno ka Obado, Caspar Obiero kanyakla kod Michael Oyamo biro bedo kod joneno 11. Kes ni to seyuare wang'e ni chakre higa mar 2018 mano kuma ne oyude ringre nyadendi Sharon mane kindego ne jasomo e mbalariany mano wito ngimane kane mana jahigni 26 kende. To kes no seyuare masani koro Obado gi jogo ma otudore gi mano tud gi achich moko kendo mano tud gi weche mag nekno mano Michael Juma Oyamo gi Caspar Obiero giwacho ni gidwa kelo witnesses 11 in total. Ma iwacho ni Oyamo bro kelo ji 4 to Obiero bro kelo ji 5 mondo okonygi Obado bende bro kelo witness kata joneno 2. Obado bende bro medo joge kanyo ero to giwacho ni gibro kelo evidence ma jogo oswear kata osingore ni en adier manotimore kanyo ero makoro ka gitemo mondo gilos nying-gi mondo e nyim doho to burano onego bedni iwinjo e nyim judge manyinge burano onego bedni iwinjo e nying judge mano bang' higni 6 makoro waneno ka Don koro bang' higni 6 koro ibiro bed kiwinje e kind thuolo mano mar higni iwacho ni e kind thuolo mano mar ndalo 8 mano Justice Githua. Mano Cecilia Githua waneno koduche manyoro bende Obado ka bende nochopo e nyim judge kata mana jang'ad bura mar doho maduong' mano mong'ere kaka Cecilia Githua mane doho ma Milimani oduche manyoro kama bende nagiyango witnesses kata mana joneno ma bende gibiro bedo ka gikelo. Kata kamano wano biro rito mar neno kaka bura makamano biro bedo kadhi nyime. Hansel mapiyo piyo nikech aneno ka saa 1 chiegni romo dakika odong' mana 3 kende. E ite mar 14 weche motenore koda arita kunya Kwarum Gajwang'. Nitiere obila ma bende negi e piny mano mar Haiti. Obila mawuok e piny Kenya ka ma bende ong'ere gi nying mar Samuel Tompei Kaitwai ma bende Kwarum Gajwang' kaluwore kod anyuola mare nochano timo limbe e pacho kae mane dwe mar 4 mano mar higane. Aneno ka nitie mikai mare ka mong'ere kaka Naomi Samuel ma bende en chi Samuel Kaitwai. Wacho ni Samuel nachano tero mahari, nachano nyombo kata nachalo tero dhok dalagi e dwe mar 4 kinde ma bende nochano timo limbe e pacho kae. Ma en wach malit ahinya ka koro jalno ma pod iketino jahigni 31 kende koro nyosa wito ngimane Haiti kochacha. To magi to wang'e ni ne nyalo bedo ne gima ne waparo ni nyalo bedo nyalo timo nikech kidhi e lweny to nyaka iwit samoro iwit ji makoro wago mos ne familia mar Samuel makoro wanyalo wacho notho kaka hero mano odhi kelo kwe pinje mag Haiti kochacha. Kata kamano to omiwa sigande ka matini wacho ni notemo donje police notemo didek koko fanikiwa makoro mar 4 higa mar 2021 mano nyocha kod donje force nyocha ka macho no sebedo mana lweny kuom thuolo mar higni 4 kende kama makoro nye oteri Haiti makoro masira no nyose timore. To wachara ni kinde mane en kuro no nyiso family ne kano pimo negi kaka kuro chal ni negin e bungu kuma negi gore gi jonjore to wacho ni bungu kuma ne gintiere no samoro ikiakara ni janjore bro wuok kon mane. En wach matek ahinya nikech in kuro nyaka ibed abeda late makoro
nyotimore kamano ero. To Samuel ni bende mana familia ne deo like kaning'io kata mana kaka chung' mare familia nen siro e familia mare kaneno kata mana kisomo sigana ne ibro bedo ka iyango ni matut nyakwa Mgajwa no chano gero kata mana ot kanyo manyaka kite no sepanga kanyo kopogre gi mano. Bende Samuel ni benen rawera nikech nyonyole higa mar 1994 manyiso ni en mana higni 31. Nyakwa Mgajwa wani ka thuolo makende mano mar somo siganda Samuel Kaitwai mabende koro tho mana bang' thuolo mar higni 4 kosedonjo mana e lweny. Kata kamano nodhi e piny Haiti mano higa mokalo. Mapio Pio Hansel adaro mar mondo mi wang'ene na machinglo mantiere ite mano mar 17. Ano kondik ni relax, it's just a weed, janjaweed. To ang'e jatend kweth mano mar janjaweed, Mohamed Dagalo, mano mar Rapid Support Forces, mano mar piny Sudan. Ka ito koro waneno ka jal machalo jatend piny Kenya ma koro wacho ni relax is just a weed, janjaweed. Ma koro onyiso ma chalo jalupne. To janjaweed ni dwaro kwanyo ng'aganye neno ng'at ma ok jalupne ma chalo Kithure Kindiki. Koro nyise mana nen mana janjaweed. Obera mos mana janjaweed. Kosen kaluore kod chung' mabende wasenjo ka jatend piny Kenya wacho waneno kata mana Milome mabende jatende jotend migepe bende nooro. Mano ema nyalo bedo ni ka to gima koro wakia ni Kithure Kindiki to koro ene moral red carpet ka to gini chalni koro kwako nyaka joma nie sirikal ma Kenya kamane interpretation ma chal ka buya ng'ini buya chalo ka ilongo na ombugu lumo ilongo na ombugu ma roots ne donjo ga ilo ma deep cha koro chaka gima koro gini koro sechako kwako jogo manie sirikand Kenya ka ma koro warito neno ni sigana ni bro yangore nango incha waneno ka jo RSF gi njo osign oketo kogie obok moro manyegi wacho nango ni gibro loso sirikal manyien kata sirikal motimbore gi sirikal mani Sudan sani mondo gilos sirikal manyien kanyo ka gidwa chako procedure mag kao telo kanyo. Nyakwa Mgajwa kwa jasomo gi pajandiko pogore kineno machinglo maka mana mantiere yamo haken ni nene yo machal nade nyalo mna somo nwa paro. Hansel adaro mar mondo mamul sigana rio kende bange walor nonro mar gazet ano ka welos chope studio weche matimore county Nyakwa Mgajwa nge ite mar 20 kende ema bendo brobedo kwa mulo bange wabrobedo kwa tiko nonro mar gazet ite mar 20 wang'eni ntiere dishi na county Nairobi County sebedo ka chiwo chiemo ne jopuonjre kori penjo ni dishi na county who else is eating? Ipenjo ni ng'a kendo machieme dishi na county kanyo. Mano kaluwore kod nonro ma bende notim gi Auditor General Pachoka kaluwore kod omenda ma bende sirikand county noyudo mano ma Nairobi noyudo omenda kowuok kuom iwacho ni embassy mano mar piny French. To nagiyudo omenda makore lach nikech wacho ni French embassy mano mantiere Pachoka nochiwore mar mondo mi okony chenro mano mar chiwo pok mar chiemo ne nyithi sikul. Ano kanyo ka negi chiwo siling $145,725. Koro Auditor General penjo ni ng'a kendo chiemo e chiemb nyithindo. Nitiere pesa mane obero donated ni wacho ni ok nodhi e account ma county nodhi account mar organization moro miluongo ni Food for Education ma koro no account emane gino dhiye. Wang'e ni dishi na county ni kata mana chenro ma pidho nyithi sikul ni onego beni nyathi sikul ka nyathi sikul golo siling 5 to county golo siling 20 ma koro gini ne en project maber ma kata mana koro jo Faransa be noneno nango ni wakony gini eri mondo odhiyo kata kamano koro penjore kani dibere nyithindo kende oke machiemo ka nyaka beni nitiere ng'ato bende keto lwete agulu no ero samoro machiemo malo kata nyithindo chamo mang'eny molo nyithindo makoro mane mibiero mani kadhi koro Auditor General to wacho nango ni county nyalo bede ni nitiere kaka county be mibadhi moro donje kanyo ero ma koro onego county jatend county Sakaja be owuog oko nyis jo Kenya kaka omenda go
osebedo katiyo. Adari nwati gite mano mar 21 mabe naneno kanya korom Gajwang. Nitiere kanisa moro Hansel lakini nitiere mbui mage kintiere mbui kaka mago mag Facebook, nitiere mbui kaka mago mag TikTok e kin mamoko. Nitiere kanisa moro mabende osebedo kanyuolo paro mopogore opogore nyinge Bethel for Jesus Ministry International mantiere county ma Bomet. Kanisa ni wachore ni kaluwore gi joneno. Giwacho ni kanisa ni nitie jodolo kaka chwado ji kanyo. Ichwadi samoro bendi wangi. Akene bende iserodho nogi nitiere kanda moro ma bende nanno ka ji share kata mna pogo mbui mopogore opogore mano mar miyo moro machal ka gimi akene wange kendo make ma bende otwe lwetege ni nyise ni kamane kaka healing kata resruok biro. An gima mago dhoga ni ang'omiyo kanisni joma miyo ema iyudo ga ka ng'eny ahinya. To kendo joma miyo be michwado. Ni miyo michwado. Joma ng'ama dichuok ng'ama dichuok chwade kata kamano janeno moro iluongo ni Cherotich nika mawuok Kapsabet embo chiwo nende kaka tarik 19 dwe mar Februari dwe mar ariyo noyudore kanisa opimo kaka noyudore kanisa kanyo kane ten wendo pare mano ken kanisa moja thoro dhiye en wende kanisa to bedo chien no dhia limbe wacho ni nitiere kaka nidwa goye mondo ino kikele maber Hansel wacho ni miyo ni nobedo chien e kanisa ma kanisa manyien odhi limo kanisa ni Nyakorom Gajwang obedo chien ting'e ushers iwacho ni ushers ka jogo ma welcome ma welcome ji nyise ni koro nyadendi wuog ka idhi bedo mbele to wacho ni an abiro mana timo limbe kana tero mbele noyudo chwat owore jadolo chwada nango nineno kata nako dhi ka obi ka obila wacho ni noyudo hinyruok e ng'e e tiende elwetege koro keto mako kes kanyo gi jadolo kata kamano to ang'e nikech koro kinde osedhi kata kamano an gima aywago ni kaka jo kanisa nikech kata an aja kanisa wayal injili makare wae injili moko mag kiani chwado ng'ato wan ok naneno Kristo ka chwado ng'ato mondo ogolne jochiende kata inyono ng'ato kata mana ni wadhiuru watwe kuom kata mana ndalo makama mondo eka wadhi e polo injili aina no ken injili makare an gima mako dhoga ni nonro mitimo godo bila nikech nanego beni mako jadolo no kanyakla kod ji 15 mabendo osebedo ka konya shaska magolo ji tidhe chwade mbele kanisa ka anno ka gilal miru nikech koro kes makamano akeno bila masamoro akene en nyao mabende ginyiso nikech adiera idoro nyisa ni obila ok nyal yudo jadolo ne kanyakla kod jokony mage kanisa nikech koro wacho ni gilal miru omiyo kes makama pod dhi mos obila to nyalo yudo ji Kenya ka to wase ni obila ka dwariro ginyalo yudi kinde ng'anyo ne ging'e yudo Gen Z mateni onge ng'at mok ginya yudo Kenya ka koro ma rie na wach ka gidwaro to ginyalo mano gima ng'e ani wacho ni weche ma kanisa emo ketege thin line wacho ni thin line kanyo chung mar ng'ato Nyakorom Gajwang oyo koko mano Hansel hanno ka sa chielo seromo gi dakika 9 gi kanyo mbele makelo e giko mano mar weche mag mano mipek e gazede mopogore opogore Hansel bonjere ripredek wach ni mogik watieko samoro mabede no kwa mulo an wachna mogik en kalure gi weche mag thieth Kenya ka podi nyawinjo ka sirikal bosegolo milome ni osiptende ma ose nyiso ji ni ok ginyal miyo gi thieth nikech pesa onge ibro kawne gi okang' monego sirikal okaw mokwongo en okang' mokaw ne owuon nikech en confusion ma wantiere ni sirikal emo kele nikech NHIF kane wawuok NHIF wadhi SHIF records mane wawuok go kono gope mane ni kuro pok ochul johala ka johala ong'e nang'o ni ohala nyaka iket pesa ekiyudo to osuptende ma ji wegi private hospitals gi ok gionge funding machielo gin nyaka githiedh ji eka giyuti makoro sirikal onego ng'i wach ni mondo okony jo Kenya thieth en gima wachne oserochre Kenya ka higa achiel mokalo ma onego bed ni sirikal ng'iyo wachno malong'o ahinya mane wach manyalo wacho mogik erokamano nya Hansel kuom monde nonro mano mar gazet Nyakorom Gajwang bende gazet ma Daily Nation ka yudo thuolo ite mar adek wani som sigana mano mar bungu moro mong'ere kaka Makongo mantiere county mano ma Makueni kama bende bungu ni Nyakorom Gajwang jomaundu
mosebedo ka nego oganda e pacho ka osebedo ka wito ringre mago mag oganda e bungu makamano. Gima nomako dho oganda koro en ringre jalno ero mawuok e piny Britain ma bende ne oyud bungu mare. Wacho ni bungu no kaluwore kod jodak makono pok giyudo ga ringre ng'at ma jarachar, iwacho ni ng'at ma white. E okang' mokwongo koro na giyudo. Koro wani sama na sigana mano mar bungu no ma bende ntiere apaya mama kwen. Wacho ni kichomo apaya no kidhi bungu no onge CCTV kamera. Sema omiyo ni joma undu kaw thuolo mano mar nega ji tidhi witi nikech koro ok nyal fwer ndachi. Kwa kamano dakika na par tok sa achiel nyaka rom gajwangi kanyo med makelo e giko mar nonro mar gazet mabiro en twak mabena no ka nyadendi Joyce Oduor osekre godo yo makare twak mar piny warad kende cheno mar mbaka romo kama benda biro bedo ka kelo ni twak nyinga Sharon Ong'aw. Share your unique referral link. Get Mogiako to sign up now, place bet. Now come at huge bonuses and cash prizes on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Negin sigendni. Lakini aningine samini bazuma ze najichwadi tu. Yeseche mag thum maneoda. Mimi nalo jambo la nisombo wakili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa. Koro nyoke dwan jatho monyo nyargi. Koro nobi mo maya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, saa 2 okinyi, kik bai. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medalia pesa? Leta tenje ni kusho vile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Shukran. Watim kama Kaudera Irwaki, Kausuka Mungitwe, Walim Namchumbi, Wabil Chemo Mopogoro Pogore, Chemo Mantiere Ginyadi, Chemo Mantiere Gimit Nyowoyo. Namni, wantiere kwa dare mopogore, wangi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster, wadan mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter, garlic demiolo, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetire koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Kuchogoshabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa. Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala.
wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ni manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, Kick Bye. Yana mune wuotho chano mina bebo tonge kare wuotho biro tu. Kare no tenga kendi ma to kare no tenga nyumi ma Lea aliko kare no tenga kendi. Hello nyikwara Mugejwa, ma en Anjavan Makajudo. Takoni ni mondo mi iyud thuma mar Jend Era kaka skiza tune mari. Di mana star 860 star 417 hash. To parni Ramogi TV e od jothumbe duto. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dongi? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilike polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibra timo what? Waduong ne polisi. Yes, Yuri. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejwang dakika na 17 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak maro mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono matayi nyinga Joyce Oduor. Nyakwara Mugejwang okinyi makawuono wadwa twak otudore kod ng'anyo mago mag jopuonjre mag mbalariany mano mar Technical University of Kenya mayudore buore Nairobi ka. Odiochieng' manyoro ne waneno ka tulo no muocha mano e chuny boma ma Nairobi kama jopuonjre mago masomo e mbalariany mar Tuka ne obago ng'anyo ka koro gidwaro mar mondo mi oyaw mbalariany no mose lor kuom kinde malach kaluore kod ng'anyo mago mag jopuonjre mapuonjo e mbalariany no kata ng'anyo mag lecturers mose bedo ka dhi mbele e mbalariany no. Parni ng'anyo makamano ne ochakore kata mbalariany mar Tuka ne olor kochakore tarik 3 dwe mar 2 mano higani. Mano ikinde ma jopuonjre onego bed ni dhi mbele kod somgi moko kuom gino onego bed ni timo kata penja to kaluore kod ng'anyo mane lecturers ong'anyo godo ka koro gidwaro nos chulgi osara margi mar dwe mar 12 koro mano nomiyo somo ok dhi mbele e mbalariany mano mar Technical University of Kenya. Gino momiyo jopuonjre koro ne ong'ado bura mar gin bende bedo e ng'anyo mar mondo mi gisund migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae mondo ka ber to okas chenro mar lalruok kod lecturers mapuonje mbalariany no mar mondo mi oyaw Technical University of Kenya mondo jopuonjre odhi mbele kod somgi. To ng'anyo makama nyalo bedo ni rocho somb jopuonjre yo machalo nade. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kae kod jopuonjre ma somo e mbalariany mar Technical University of Kenya mar mondo mi wagone mbaka ni to en ang'o magidwaro to kenge mage minyalo kaw ahinya mar neno ni ores mbalariany duto mago mag piny owacho ma pacho ka nikech wang'e ni midhiero ma okwako mbalariany mar Technical University of Kenya kotudore kod nok mar chudo kata koso chulo lecturers bende nitiere mbalariany mamoko mosebedo ka kale achied nade maket kod mano. Okinyi makawuono Nyakwara Mugejwang antiere kae kod Rafael Oguk mano jagoro maduong' goro maduong' mar jopuonjre kata sekjena mano mar Technical University of Kenya kachiel kod Agola Joash mabende en jatend jopuonjre mano mar Technical University of Kenya. Chak kodi Rafael oyawre ichiew nade okinyi makawuono kendo machiegni e twak. Kamano, chiu maber. Machiegni. Kamano. Nyakwara Mugejwang wendo machielo mana kase ng'isi antiere kae bende kod Agola Joash. Joash chiu nade kendo machiegni e twak. Joisa chiu maber, wagoero kamano Ruth Nyasaye. Machiegni uretwak. Nyakwara Mugejwang mana kaka iseneno magi yawuoto nagi mantiere gode studio ka achiel kachiel okinyi makawuono bed
thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moramora kokale namba mar ote machuok 236000. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono dago mar mondo mi wawinjane kaka jopuonjre ma somo e mbalariany mar Tuk no loso odiochieng' manyoro e kinde mane ging'anyo. Tantiere kod achiel kuom gi kae, mano Rafael Oguka, mano jagoro maduong' mar jopuonjre mar Tuk. En bende odiochieng' manyoro ne oriwore kod jopuonjre e ng'anyo. Wawinjane kaka ne giloso nyoro e kawadhi mbele kod twak marwa. It was closed indefinitely 3 weeks ago. We started our semester last year in September. Up to now, semester is still going on. We've not sat for our exams, and we are demanding that school be reopened, and the Ministry of Education, the Parliament, and whoever is concerned should take responsibility of whatever is happening in the university. We are here to stand in solidarity with our comrades from Technical University of Kenya, because we understand that education is a right and not a privilege, and they have been out of class for a very long time. We are not going to allow them to continue tampering with our rights to education. So what I'm going to urge the government and the Ministry of Education at large and the management of the Technical University of Kenya, hasten the process so that our comrades can go back to class. Chako di Oguka, gini ina chel kuom joten jopuonjre, jagoro maduong' kata sekjen mar Tuk, ina chel kuom jogo mane owuok oko odiochieng' manyoro kakoro ung'anyo kotudore kod loro mbalariany no. Kuom wanyalo wacho ni somo kosebedo kadhi makare ahinya mane Technical University of Kenya. Ng'anyo makamano un kaka jopuonjre ohinyo sombu e yo machalo nade? Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo adwa chako gi wacho ni nyithindo ok dhi ng'anyo ni gihero ng'anyo. Wadhi ng'anyo nikech ochunowa ni nyaka koro wang'anyo. Semester mokwongo nochakore dwe mar 9 kachakore. Kamane mano higa mokalo. Higa mokalo. Kanye mane first years jok mane chako be nodonjo. Nyaka sani semester no pod dhi mbele. Tiende ni first year man Tuk kia gima university pod en pok otimo penj moro amora. Wan bende mano onego beni wasetimo penj tarik 19 dwe mar 12 higa mokalo. Penj no pok otim nyaka sani, wachiegni donjo dwe mar 3. Ywaruok nitie kind jotelo, jotich mag university, jotend university to kod sirikal. To gigi te duogo ne wan nyithindo. Nikech nitie ngero mar Kiswahili mawacho ni ka dhok kata ruedhi ariyo gore to lume madhi hinyore. Ka wang' gigi te oseling ma wang' ng'anyo rumo, nyithindo ema dhi hinyore nikech wane masawa okethore, wane man wachulo fee, wan be manyo golwa e hostels, odhiambo ka onge reason momiyo mano timore. Koro nyaka ne wawuog oko mondo sirikal gi ministry uwinjwa ni wan owuon ma wahinyore. Kech staffs gibiro chulo to biro dokie class. To wan to idhi chul sama ne waseketho ok nyal chulore. Mane gimo chunowa kabisa mondo wawuog oko mondo wang'any. Nikech kata king'iyo weche ma pod dhi mbele kata discussions ma dhi mbele, onge geno ni gik moko nyalo losore gi sani ka waling kaka nyithindo. Kamano. Josh, in bende karwaki twako kinyi makawuono odiochieng' manyoro in bende ne iriwori kod jopuonjre weteni e ng'anyo, to in korka kori in kaka japuonjre ang'o momiyo ukawo patek kata ang'o momiyo ukawo ndamo mar mondo mi koro un bende uriwru e ng'anyo kalore ni lecturers ong'anyo, un bende kaka students koro ukawo okang' mar mondo mi ng'anyo no e dhok ma sirikal winjo koso ang'o matimore? Gima nitie mokwongo nyaka wang'e ni wachakoga ka wan gi diplomacy, at least wanyalo kawo jogi mobedgo piny mwawinjre ni ang'o manyalo timore. Wasebedo piny gi admin, VC wasebedo go piny mwasewuoyogo, to winjruok kosebede iyudo ni kawuono wacho ma kiny obedo mopogre. Koro aneno ni it's our right mar ng'anyo nikech number 1 Nairobi jiwa mabor, students wa kuonde maboyo, ng'ato from all the way from Turkana obiro somo Technical University of Kenya. Tido ni sama koro obiro pok otimo penje na first year, Nairobi be ok ber ahinya. Koro gik matero e ng'anyo number 1 en ni piny ok ber to students onego be ni somo. Jonyuol be mandala bong'e ni nyithindo gi somo. Koro ing'e ni kabide situation mar ni admin ok nya manage the school. Koro omiyo wa e kiwango moro ma bagni mang'eny bede. Koro iyudo ni ichulo fee sechulo, onego be ni timo penj pok itimo,
yo moro amora minyalo nyisi ni skul idhi yawgo machiegni be koro onge. Koro emomiyo chuno wan nyaka wawuogi mondo fight for whatever belongs to us. Mane gima nitie gi sani. Ato Josh, un kaka jopuonjre ma somo mbalariany no mar TUK nyaka koro ne lor mbalariany ma kamae. Iwacho ni ne uchako semester mano dwe mar 9 higa mokalo, kata kamano jopuonjre mago manitiere first year. Gin wanyalo wacho ni nyaka ne gichak kata nyaka ne gidonje hikgi mokwongo pok opuonjgi e yo makare. Kalore kod ng'anyo ma osebedo on and off. Matiende ni entie winjruok matin bedo to winjruok ok chop kare kendo chuno lecturers mar mondo mi odoge ng'anyo. Osekelonwa achiedh nade kaka mage kata pek mane ma uwinjo un kaka jopuonjre masomo obede mbalariany mar TUK kata mbalariany mamoko. Ing'eni kaka japuonjre manie mbalariany ipogori gi japuonjre manie sekondari kata primary. Moko kuomwa timo wadwaro i Nairobi ka. Imanyo samoro rent ichulo kendi. To isego kwano ni kochakore dwe mar 9 nyaka dwe mar 12 onego bed abet e klas tatimo penj amany fee marom kama mondo achul. Iyudo kamano mano notimore ma ji chulo fee. To ng'anyo be notimore, ng'anyo staffs no biro gi ng'anyo nochakore dwe mar 9 ok sani. Ma ng'anyo face mar 3. Ng'anyo nochakore dwe mar 9 mar TUK otimore eka national strike mar staffs be ochako luongi odogo join. Koro kane giduogo molewo dwe mar 12 kadhi rum ne ok wanyal timo penj. Koro yudo ni nyithindo hostel kusebete mang'eny chuno ni nyaka ichul. Koro ichulo hostel lakini penj to kitim. Tiende ni joma benefit pod en university. Koro momiyo kata kanyegi amua ni mondo mi gigol nyithindo pod nyok gikonyowa nikech kata goli to pod ibro chulo hostel nikech ng'eni sama university obedo closed indefinitely responsibility no ine midhi ka. Matinde ni koro no golu mar mondo mi udog pacho kalure kod ng'anyo mosebedo ka yuare kuom kinde malach. Mane gimotimore to university ok dwa yie ni mane gima gitim. Nikech communication mano mi nyithindo ne giwacho ni wachoro mana penj. To kata kwa choro penj kamano to nyithindo mondo wuoge hostels odhi dala. Koro upenjoru to kochor penje gima penj donjore gi hostel kuma ji odak. To seche minyisi ni wuogo dhi dala saa 11 Nairobi, ng'ato wuok samoro Kaluo, Siaya, samoro Kisumu, idwa wuok Nairobi saa 11 mondo imany fare idog dala. Chuno ni nyaka imany kaka ikonyori Nairobi, imany osiepni moro minyadakgo, kata umany kaka unyathagoru e kanyo mondo usurvive. Koro mago midhiero madonga e nyama stiu mano ka nyithindo kale kata ng'anyo ni omiyo nyithindo pod nokale chien kanyo kamano. Josh, karwa kitwa kata kadwa ketwa kokinyi makawuono wang'e ni kinde mathoth ng'anyo makamagi in kaka japuonjre kaka seche moko osechocho kata chal mar obwongo mari kata mental stability mar obwongo mari to bende inyalo mana ng'iswa ni nitiere e hiki mar adi to ng'anyo makamagi ma kinde ka kinde waneno seche moko nyalo rocho kata chenro mano mar sidho jopuonjre kondo wang'e ni onego bega ni sidho japuonjre kondo. Jomoko wacho ni asesomo kata kuom higni 5 koro kos monego bed ni ng'ato timo higni 4 kalure kod ng'anyo makamagi koro chuno mar mondo mi extend thuolo mari ka isome mbalariany kacha. Erokamano kendo kuom miya thuolo ni. Hapa nasebedo TUK mama ika mar 5 gi sani. Koro ng'anyo makama number 1 nyaka wang'e ni TUK onge hostel manyalo hostage students mang'eny. Wan gi moro Apail mar nyithindo manyiri, then wan gi moro South B mar nyithindo machuo. Tido ni mana Apail ni ok nya accommodate a number ma is to 50. The same to South B. Ko ido ni most of the students gin joma odak estates, joma chulo rent. Koro in the moment ma wang'anyo, sama school be ok wadhiye, tido ni ne wago kwan ni onego bed ni kachopo dwe mar 3 kata dwe mar 4 wasetieko semester, wabedo gi long holiday ng'ato ni odgi. Tido ni sani koro ok onyiswa kuma wadhi ogol hostel. To konyiswa kuma wadhiye olore abruptly. Koro ng'eni students ma koro no wuok chieng'no nitie ma pok odhi dala nyaka kawuono. Gikia ni school yaot jadi ma directive mimiyogi from the school and bid bingeni yonge. Koro ng'eno keto we chochni. Sani ma koro nyalo yudo ni sani wana Nairobi ka nyithindo wuotha. Sani minyalo yudo ni koro ji odonje timbe mag njore mondo ging'iyane kaka ginyalo bedo maber gi ngimagi gi sani nikech yore mag yuto sani yonge, jonyuol be weni wasomo, wan be ok wasomo. Koro ng'eni timbe mag nyoro medore within the students nikech gima ketgi busy en somo no. To ka somo no be onge, koro chochni bedo e Nairobi kae. Nikech tek mondo mi dog dala nikech kia ni nyalo yaw skul tichadi kidok dala kuma eko. Matende no ong'iswa ng'isa no bedo olor indefinitely. Matende no kong'isu kata ni tarik makama. Emonego bed nuduoge skul. Kata kamano kalure kod
midhiero ma koro awach ni okwako mbalariany mano matuk ma usome gi sani. Joshin kaka jagoro maduong' mano mar jopuonjre mar tuka. Ng'anyo ma kama en mana mar odiochieng' manyoro kende kosu chano time nyaka karango. To bende usewinjo kata huma moro kata usewinjo fununu moro ni seche moko ibo bed ka irieyo weche mar mondo mi udog e skul. Nikech mana kaka Joash owacho ni nyalo bedo ni japuonjre ka onge gimotimo to nyalo miyo moko kuom gidonjo kata gigo ma ok ni kare timbe moko mag maundu oguk. Erokamano. Ng'anyo manyoro ok en mokwongo to ok en mogik be. En mana ni mano nyoro no chopo ne ji mang'eny. Tuk wasebedo gi ng'anyo to kata kapok wachopo e ng'anyono, an kaka jagoro maduong' asebedo ka engage management through dialogue mondo mi kapok wagolo nyithindo dhi e ndara to nitie weche minyalo wach ka ji obet piny. To iyudo ni chandruok nitiere kendo e kind management gi jotich. Jogi ok winjre maber. Mane shida maduong' ahinya. Koro management biro nyisou gima gin gidwa ni winji mondo usupport uling. Jo staffs bende biro wacho ni ka uling wan bende wang'anyo to unte muinyoru. Koro neno ka wan diere wasetemo negotiate ma osebedo kigolo ne nyithindo memo mang'eny to memo wacho ni usetemo negotiate gi ng'a? Wan negotiate gi management mondo gibed piny gi staffs nikech staffs neno ni management ema ok migi listening ear. Koro watemo wuoyo kodgi ni wane mwahinyore seche ma ukuwinjru. Koro yie mondo ubed piny gi staffs to kata ka en Ministry of Education wan kaka representatives mag student wabe wayie mondo wabed kata committee go mondo wakel pach nyithindo kanyo. To lwenyo osebedo e kindgi. Mane gima nyalo wacho ni lwenyo osebedo e kindgi. Koro nyithindo tiwuondo mana ni discussions dhi mbele. Memo mokwongo wuok discussions dhi mbele. Mar ariyo wuok discussions dhi mbele. Nyocha moro no wuok mawacho tarik 24 kuom jatelo maduong' ka wacho ni nitie committee manolosi mondo mi ong'i weche mag staffs go mondo tim recommendations. Kosegolo memo unfortunately kata fortunately bende ministry be PS bende dogolo memo godhiambo to memo gi ne contradict. Kech mar PS wacho ni kore ka wapango loso committee madhi ng'iyo weche matimore tuk to mar VC to wacho ni waseloso committee mosetero recommendation. Koro wan kaka nyithindo gini ema nomedo wang'o iwa ni ka koro chal ni tugo kodwa nikech ka ministry wacho ni pod giparo mar loso committee ma gibiro include nyithindo to jatelo to wacho ni committee no osetieko motimo recommendations. Ere ng'ama dang' yiego ka? Onge ng'ama dang' yiego nikech staffs bedo wacho ni committees go kata wan pok wawinjo anything, pok oluongo mwa bedo gi jogo piny kamoro amora. Koro mane gima miyo nyithindo chwanyore ahinya nikech wamedo bet piny kwa paro ni gik moko dhi maber to lweny ji gore iye ka. Gima gilaro to kwanyal ng'eyo nikech staffs teto ng'anyo keta jopuonj lilo. Mano bende ma edwa kela e penjo mondo ni un kaka jopuonjre kalore ni un bende ung'anyo kalore ni udwaro ratiro maru nikech un kaka jopuonjre untiere kod ratiro mano mar yudo somo e yo makare nikech nitiere jomoko ma yudo omenda mar sir mar somo kowuok e sirikal mamalo to nitiere kata jogo ma seche moko chulo kowuok e ofuko maggi. Kalore ni untiere kod ratiro mano mar demanding for your rights, mano right of education monego bed ni ubedo godo. Josh Karwa ketwaka kata bedo ni un koro un bende ukaw kang' mar mondo mi uwuog oko mar mondo mi ung'anyi. Bende ung'eyo gimomiyo lecturers ng'anyo. Bende uelewa gimomiyo lecturers mapuonjo tuk kacha pok ochopo e winjruok kod telo mano mar tuk kata kod migawo mar wechego mag somo momiyo koro nolor mbalariany no. Somo ok dhi mbele, puonjo ok dhi mbele, sani koro lore jopuonjre moko dang' ni e boma ka moko bende osedok pacho. Gima nitie ni gimomiyo jogi ng'anyo en ni unpaid salaries, mshahara gi pok ochulgi for the longest time possible. Gima nitie, there is recurring statutory deductions mabe pod ni kai. Alafu nitie collective bargaining agreement mane gibedogo mano be pok obedo implemented. Koro neno ka gigo bedo together ok ginyal dok e class. Koro wan gima miyo wang'anyo niya, wan wademand our rights mondo wadog e class. To kwanya demand our right kapok ochul lecturers. Koro wan wakonyo lecturers mondo chulgi gidog e classes nikech sanie wan gi shida gi admin. Ingeni VC ka wuoyo kata kwa bedo kode meeting edingeno onge link gi students direct to joma puonjo gin lecturers. Sani ka wacho ni koro wan against lecturers tingeni wasenyo ngima wan nikech gine magi puonjowa gine magi timo unit VC to pok obi e class. Koro wan gi wasundo mondo chul lecturers mondo giduog e class. Mane gimo mi wang'anyo.
Matiende ni oguko usiro gimomiyo lecturers ng'anyo. Nachako wacho ni sama ji ariyo gore to nyithindo ema hinyore. Tiende ni kane jatelo maduong' ogolo memo ni waloro sikul nikech lecturers ng'anyo. Tiende ni mondo mi odogo gol memo ni wayaw sikul, tiende ni nyaka lecturers gowe ng'anyo. Tang'o madhi kelo lecturers owe ng'anyo? Tiende ni agreement, winjruok nyaka bede kindgi, kata ka ok ochulgi nikech gik ma gidwaro ng'eny. Nitiere pension mag-gi, statutory deductions ma jowacho wacho, pok obedo ka bedo remitted. Account mar tuk iloro sa te gi jo KRA, emomiyo kelo chudo margi leo kabisa. Sani mshahara mar dwe mar achiel pod giywago, dwe mar ariyo be rumo, gidhi donjo dwe mar adek ka gionge mshahara mar dweche ariyogi. Kae to kane ging'anyo higa mokalo, kutieko ng'anyo nitie gimiluongo ni return to work formula ma osain. Kane giwinjore, winjruok manoket short term plans manoketi, management ne okotimo kaka ne giwinjore. Koro mano be mamedo chwakogi ni kane wawinjore last time mwayie wadok, to ok nuwinjowa. Wang' ni donge kwa dok to be ok udhi winjowa. Koro wan kaka nyithindo, gima duong' ma wawacho ni jogo winjre yo mora mora, kata kochulgi, kata ka giyie ni wadok e klas, to mae gi e terms ma wadok go e klas. Wan wabiro bedo sawa, bora no oyawnwa skul to lecturers nitie. Nikech koyawe to lecturers go be onge, to pod chandruok dhi bedi, inyalo lore kendo sa asaya. Kamano. Ato nyaka sani mbalariany mar Tuk, wanyalo wacho ni e kinde mokalo chien en achiel kuom mbalariany go, kata en achiel kuom mbalariany go madongo ahinya e pacho kae. Kendo wang'eyo kata courses ma ipuonjo kocha, ipuonje mbalariany no, en courses moko ma wanyalo wacho ni tekre gi ng'eny. Joash korka koriango matimore mbalariany ahinya to mago mag piny owacho, mago ma pacho kae, weche gi mag nok mag omenda makoro waneno e mbalariany, makoro miyo lecturers ok chuli, ok ginyal puonjo, gin bende koro ginyono kar tiendgi ni koko chulwa to kwa bidhi e klas, nyaka chulwa. Kalore ni giywak ni kata sara margi mar dwe mar 12 higa mokalo pok ochul, gero dwe mokwongo, dwe mar 2 rumo, onge osara mora mora ma giseyudo. To par ni gin bende gin tere kod seche moko nyithindo ma seche moko somo kata skunde mamoko, onge kaka ginyalo chulo kata fees ne nyithindgi. Kaluwore gi gima timore mbalariany, awuoyo mbalariany mang'eyo ma en Technical University of Kenya. Ne wan gi VC chon kapok nowil, okelnwa VC manyien. VC mane wan go chon iluongo ni Professor Duol. Nong'e kako run system, nong'e kako manage debts gi te. Mane yudo ni onge at one point mane lecturers ong'anyo, onge chieng' mane student oseng'anyo, nyaka nachak bedo Tuk. Koro yudo ni olok owil VC to VC obiro. Koro number 1 gimotimore, obiro to wilo ji. Ntie ethnic profiling motimore. Nikech kane yudo ka ndalo mane wasomo go my department personally, ntie Jaluo, professor ma Jaluo. Kopo ni VC obiro ogole. Koro is like from the wachako gi ng'amo chung ne security nen Jaluo, niluonge no Bara. Kobiro ogole, o replace gi ng'at machielo. Koro within this shortest time osebedo Tuk, gima nyalo wacho ni kopo ni biro e mbalariany mondi to kungo ne ng'e kaka operate mondi kapok itimo reshufflement minyalo timo within that time ma in go kapodi in kanyo kaka VC. Koro biro golo jogi, kose golo jogi to koro replace gi. Mane wan gi schools 18. Sane oloki ni gin departments. Kata chon chan watim election ne wan gi delegates maromo manyalo romo from each and every department ne wakawa adek. Sane oket ni each school ne per department nigolo adek. Sane oduoke ni skundegi igolo delegates adek moduoki department level. Koro ng'eni ma kosetimore tiyudo ni kane in professor to ogolie professor oduoki kaka lecturer, ok giwinj maber. Koro mae makelo beef within the admin gi lecturers. Emomiyo kati wacho ni samoro nya wacho ni pok ochul gi mshahara, ok ginyalo bedo piny mondo giwinjre. Koro ntie en ywaruok mosebedo admin gi VC. VC en owacho kama, lecturers wacho kama. Emomiyo samogolo memo. This is the first time maneno ka VC ndiko memo kende. Kendo owuothe school komuono gi. Onego beni memo kendiko to oa from the Dean of Students Office. Kata academic register. To this is the first time maneno ka VC ndiko memo kendo owuotho gi security komuone school. Mabembe no mako agi wuoro. To mean onge coordination, proper coordination kai. Ji ok winjre. Ji otere leave, ntie workers mabe oriembe tich over 300. Koro en beef mosebedo. Emomi neno ka Tuk dok piny. Madeny me sani rach. Wambe wainyore. Ogu korka kori.
Nyalo bedo ni gik ma Joash wacho e adiera gima timore e mbalariany mar TUK, kose in korka korien nang'o? Gik ma Joash wacho gin adiera kabisa. Adwa mana medo weche moko matin e igi. 2023 kane VC mokalo ma Joash luongo nyinge Professor Duol no retire to kel jatelo manyien miluongo ni Professor Mutua manowuok Kibabi University. Deputy Vice Chancellor bende nowil, Professor Shiundu nowuok mokel Professor moro ni Gaderi. Koro ineno ka wilruok nobedo ka at the same time gol VC gi jalupne. VC manyien bodonjo gi jalupne. Ka gidonjo to obvious jatelo kobiro kamore bende nyako pangre kaka ebe en gi yore ni mag tich. To kanyo ema ne chandruok ochakore nikech obiro dwe mar 8 2024 January be ok 2024 the same 2023 dwe mar 9 ng'anyo chakore tu. Mane ng'anyo mokwongo ma staffs ng'anyo, at the same time student bende ne ng'anyo. Staff ne ng'anyo ka dwaro chudo mag gi to giwacho ni gigi no chakore chon kata nyaka 2023. Koro ipenjri tang'o mochwanyo ji sani makoro ji chako gini manye 2023 but no chakore 2013. Student bende nowuok oka ng'anyo. Gimomiyo student ne ng'anyo kech ka jatelo nodonjo nodhi oloro kuma student ne chieme. TUK ni CBD. Ok en kaka universities mamoko minyalo wuok miyud chiemo oko. TUK kiwuok tidhi otende madongo maka ok inyal chiemo pesa matin ni $500. Koro nyithindo ne yudo kargi mar chiemo e university. Ng'ani ka nobiro noloro mano. Watemo negotiate tok no winjo penjo. Tang'o momiyo nolore? Nyaka sani kata en wuon ok onyal wacho. Wan bende ok wanyal wacho nikech kwa penje to wacho ni en olore alora, oneno ni kanyo ok ber ka ji chieme. Koro kwa penje to ji odhi ochiem kanye. Ni ji bro chieme main canteen. Main canteen en kuma staff sema chieme. To ok nyal serve ji moloyo 200 odiochieng'. TUK to nigi student 17,000. Koro magi gik mano medo chwanyo ji. Semester manyien ng'anyo dhi mbele mar lecturers. Koro ng'anyo sebida beda kamano chakre jatelo ne donji nyaka sani. Nitie time mano chopo mano wacho ni telo mokalo nondiko jopuonj ma fake, jok ma oko nondike yo makare. Nondiki mang'eny. Mobiro moriemb ji, noneno kata ka oboke ne golo, notriemb ji 350 TUK ma ok nondike yo maber. Koro magi te yes, nyalo bedo ni en adier kata samoro ne en miriambo. To ka nise riembo ji 400 ni jogi kare mane keto wage bill bedo maduong' ahinya. To kare pesa mar jogi te ang'o momiyo staffs pod ng'anyo. Kech kamigole ji 400 mane chamo pesa madongo dongo. Ok onego mi pek pod bedi ahinya, onego bedi koro yot medo betie. Koro ineno ka shida staffs ni godo, wilo ji bende kata kaka itimo promotion, iwinjo ka ji ywago ukabila mang'eny ahinya. Kata i nyithindo ka nitiere weche moko man gi iye madhi nitiere kaka jok moko ineno ni gin jok moko maricho kata dwa chenda ahinya, kiwuoyo ahinya tineno ka gimin ng'ama idwa pingo jotelo ahinya. To ing'eni TUK ka onge nyithindo kata university moro amora ok nyal bet ka onge nyithindo. Emomiyo sani wan ka nikech olor TUK. Koro the whole country dwa winjo ni tang'o omiyo olor TUK. To ka dipo ni nyithindo nyalo wach ni jite mondo gol TUK ok nyal bedo TUK. To wechego mag ukabila inyalo tiek e yo machalo nade nikech ukabila to wanyalo wacho no ken mbalariany mar TUK kende moseneno wechego mago mag akweda mag dhoudi kata ukabila. Wang'eyo ni nitiere mbalariany mamoko ma bende wechego mag akweda mag dhoudi kata ukabila waseneno. Wechego mag ukabila inyalo tiek nade ahinya nyato e mbalariany madongo mag piny owacho ma pacho kae Oguk? Mokwongo weche madhi gi akwede mag dhoudi kamano dwarore ni yo mokwongo mar tieko en ni jatelo mimiyo telo nyaka none kabisa mang'ini en ng'at machalo nade, conduct ne chalo nade. Nikech kata kiwinjo to waywak TUK ne wach ukabila ni, to kata kuma ne jatelo ae bende kipenjo ni to unu operate nang'o gi jatelo tinyiso ni ne en mana kamano koni, nitiere dhouti mok nodwa iwinjo. Koro mana kaka corruption bende ing'eni ni mane chuny ng'ato, ukabila bende nie chuny ng'ato, ok ji te magin wakabila. Ka ne jatelo machon ne nitie, kata inyalo wach ni ero iwach ni nondiko ji mang'eny ma e dho kaluo, to malo kanyo jatelo no to kod din ema ne gin joluo. Jok manodong' ne ai dhoute modong' oko gote. Nyaka ng'ama notelo ne ndiko jotije ne en jagot iwinjo. Koro ukabila lure gi kaka in owuon ma operate. To gima wanyalo wacho ni ng'at mimiyo tich motelo ne kampani maduong', jatelo maduong', CEO kata obed VC kata obed mana rais mar piny, nyaka ene mang'iye ni ng'ani en owuon ok en mkabila, eka jok modong' nyalo luwo. To ka en mosebedo mkabila to obvious ji biro hero jadalagi
gibiro wacho ni ang'ane jakorwa oherowaga to jomoko gi bende support mana wachno kamano. Josh korka kori bendi paro ni sirikal osetimo matek kata osetimo moromo mar mondo mi otiek weche makamagi obeda kweda mag dhoudi mwaneno e mbalariany mopogore opogore ka achiel kod winjo ywaka maket kod mago ma uywak sani ni nyaka ne wela kata visi mar mbalariany ne ma wasebedo kwaneno achiedh nade achiel ariyo adek maket kod ma waneno e mbalariany matuk gi sani. Gima nitie en ni onge gima osetim moromo kendo koka situation no medo wasen nikech sani gima nitie en ni one student leaders to nitie admin university administration dwaro mana ng'at ma kowuoyogo to winje. Sani ng'eni wana link to the students, wana mwawinjo ginene from admin to wa connect students. Kori ng'eni students ema joma ng'eny to wana ma link up. Kori neno ka gima timre en ga ni sama wa elect leaders ama sani gimoketho university sani en duale bill manobiro cha masani delegate system emwatiyogo mar electing leaders. Koro yudo ni delegate system kwalo kura yot kae nikech yudo ni representation of tuseme for example 54 delegates ema dwa vote in the president. Koro bedo ga shida samoro de wabed gi universal suffrage moro ma is like one man one vote ya de one gi voices nikech adier mantie joluo e universities gi ema bedo ga profiled nikech kata ka ni winjo nyocha kae ni lecturers ne ng'anyo to sama ne wawuok mondo VC wani no keto guidelines ni exam onego beni commence by 3rd of February. Mo wacho ni irrespective of whether in industrial action dhi mbele to seketo gik moketim ma penjo nyaka ne timbre maber. To koro ka students no biro to yudo ka onge ng'ama nyalo miyo gi penj. VC ne wuotho gane to miyo ji penj. To konya miyo classes gi penj te. Ido ni jok mano bende timo penj saa 2 moko chako saa 4. Koro ma mido ni students gin ok gin thuolo nikech jomoko timo ok gitim. Jomo nego bende timo saa 2 chako saa 4. Koro onge koro ma students no amwa to gi storm. Giwacho ni either gi reject these exams nikech onge formality mitimogi. Lecturers monego bende supervise, monego bende nono. Gima nitie ni penj bende nyalo timo to be ok dhi nono nikech lecturer ne onge. To kata ka exam ni no lal, onge ng'ama is accounted for your exam. Koro nyaka obed kin be samo timo penj. Koro neno ni wane mwago matek to samo neno wakwago matek. Iwacho ni jogi monego bende gol. Ka par election mane watimo last year nokobedo mayot. Joluone ni debe lakini ne jogo no fight wa university admin no fight wa until the very last minute mane wa lose presidency. Sani president mawango milungo ni na bangi en admin puppet. Ene momiyo gigi timre. Sama raf gi osiepne milungo ni Pascal gi machielo milungo ni Ajuka nomigi suspension. Ne wawuok ma wadhi wabagain mod gibedo reinstated. Tido ni kwasebede meeting president gi jomoko matin ka gidhi to giwuoyo gi VC to giwacho different thing. Koro gen giwacho ni everything they'll contain everything e ka students to ginyis gi matimre. Koro gen giwuoyo gi admin one ka wane mood. Koro yudo ni bana osekelo beef masani ji ok nyal winjore. Koro wan ka koro gimoro ma odwaro ni ka ginyalo konyo to at least was strengthen student leadership to gidwoknwa gimiluongo ni universal suffrage. Duale bill cha goal mondo waduoge system at least students gi nyalo bedo gi rights mar electing their leaders through one man one vote. Ema nyalo konyo wagi sani. Nono to pod wadhi beda gi shida gi. To gimantie wan joluo wane mwago matek kumora mora jok mamoko gi ok go matek nikech wane mwane no digi. Adwa nasoma ne moko kuom ote ma nyakwara Mugejwang chwalo no kinyi makawuono e kinde mwadhi mbele ko twak marwa winjane ni joneno magwa maneno wakunde mopogore opogore to pachgi en mane kotudore kod thuon wach mwatwake mano mar ng'anyo mag jopuonjre e mbalariany mar Tuka Kuku Otieno mar Thimlich Ohinga Migori County. Nyisani Joyce adiera weche somo e Kenya kae to aneno ka gimamiyo en chien en weche adek. Odhi mbele kowacho ni mokwongo university administration ok luong jonyuol mondo gibed go seche ma shida nitie giweyo ni university students gin joma dongo. Mar ariyo odhi mbele kowacho ni ananeno ni jonyuol owinjo ket machiegni mana kaka oketgi e primary kata secondary. Odhi mbele kowacho ni mar ariyo en gima lit ni ka semester ochor mbele kata nyithindo okosomo nikech shida mani admin to pesa ago olal mana kamano kendo gino ketho saa mar nyithindo.
Ong'isa ka indi mar adek Joyce TUK ok en skul kende ma both staff kod support staff oluongo ng'anyo. Aneno ni administrations mag university owinjo omi support staff luor. Jogo are just like a backbone to the school. Ng'anyo Ruth Nyathi Ochieng bende wacho ni ng'anyo mar jopuonjre ok en gino makare, though it's their right, but to some extent ok okelo hasara kanyo hinyruok gi thoe jawuokega. Lecturers kata ng'anya to gionge lala. Joma hinyore gin jopuonjre. Samoro en ga kaka aole moro to gima winjo ging'e en ni the students come from different backgrounds. Aodhi mbele kwacho ni nitiere joma nigi second chance moko onge go, koro nyaka gipar matuta. Penjna rowere go ni bende nitiere yo magi nyalo temo address go their differences kopogore gi yor ng'anyo. Haya, odhi mbele wacho ni to bende gineno ka ng'anyo no dhi nyago lemo to arita mar jopuonjre matuma kata tukgo ma ok odok dala mapod nie boma chalo nade, and how are they making ends meet. Mogik to akwayo sirikal omany kaka lecturers nyalo dok e campus giwek ka osomo mbek. Somo en ratiro mar oganda, they are not doing them a favor. Aluo twak ka anu moja enako. Ageno ni winjo penjo ma Ruth Nyathi Ochieng penjo kanyo Oguk. Erokamano, winjo penjo no. Mokwongo wasewacho ni nyithindo ma ok odok dala mani town kama ni Nairobi gichandore. Arita margi chalo nang. Arita margi be ok ber ahinya nikech ka nitiere nyithindo mani ing'iyo gidak e hostel, first year, second year, third year idak e hostel, kata mana nikech hostel be ting'o mana first year. Idonjo Nairobi dwe mar 8 idak ga e hostel, ka iyudo ka kidog dala onge pesa samoro onge gi Januari, koro osiepni moro dak kodi oko. Iyudo ka arita ni ok ber ahinya nikech ok ing'e town maber, oko kuonde go bende ji dak e states go be ka ok ing'iyo go to bende dak iye kanyo di tek kodi ahinya nikech en kuma kata mana ting'o simu oko ok inyal, kuo ng'eny, koro aole bende ng'eny. Iyudo ka nyithindo nyalo donje tiyo kata gi yeth mamero jigi nikech kucho giromo gi jok moko mabende ok som, to samoro nyalo nyiso gini nikech koro kisom inyalo chako uso yath, uso kata nyasore mondo eki yud pesa. Koro mago gik ma nyithindo bedo exposed to kabisa. Koro nyithindo to arita kwe margi ok ber ahinya. Mar ariyo, awinjo ka ng'ato penjo ni be nitie yo moro mwanyalo tiyo go koweyo ng'anyo. To be nuse explore different options ma kopogore kod koro wuok oko mar mondo mu udhi e ndara ka chung'anyo. Nachako wacho niya, kaka student leaders tijwa mokwongo en advocacy. Advocacy ng'e ni advocacy timo katetebu. Ubet piny to wacho ni wan kaka student mae gima wan waneno. Shida oyudowa to wan koni waneno notime kama. Wasetemo mago te to tamore. Nanyisi ni sama ne watemo negotiate to willingness ne onge nikech jok ma ji ariyo magore ok ni nyal winjre. Koro be ok waneno yo moro kendo tok mano. To ka nitie to jowinjo kata joneno nyalo nyisowa ni wan waparo no nyalo timo kama nikech ba nitie te wasetiyogo makoro modong' en mana mar exercising our constitutional right. Mabe wang'eyo onge gima onge gima yot, kata ng'anyo no wang'eyo ni otek, to awacho ni ok wadhi kwahero. Koro ji nyalo hinyore ng'anyo, jomoko be nyalo tho e ng'anyo, lakini wagone Nyasaye kama nyaka wachak ng'anyo kata nyoro onge nyathi momaki, onge nyithindo mano hinyore. Kamano. To wach mar obila seche moko wuok oko ne waneno ka obila otiyo kod iro malungo wang' ahinya to e keyo jogo mane ng'anyo uno e kinde manu ng'anyo ne en mano mamul kose nyalo bedo nang'o momiyo kinde mathoth ng'anyo makamago kata kotimore to wajaneno ka obila tiyo kod iro malungo wang' e keyo ji. Josh, gima nitie en ni VC masani or try as much as possible mondo protect reputation mare to tiyo gi security agencies. Kapok ne owuok mar ng'anyo ne wandiko ne obila ma Central Railways no andiko ne KICC no andiko ne nikech mago e locality ma wantiere. Koro nyaka ne wa notify gi monego bed ni gine magi miwa security. To an kama no chopo ni gichage go atia gas be wambe no wuoro manono. To ne wandiko ne gi papers go ne wan go makata sama no wuotho ni ne wan kod gi kai. Ne wan peaceful, onge gima no watingo, ne wang'anyo gi placards go kende. Koro mano be gima no dhiero ahinya.
In bende winjo moko kuom penjo ma joneno magwo penjo kinyalo bedo kod duoko moro amora. Awinjo penjo go en mana ni gima nyaka wang'e ni kapok wachako wuoth nyaka wawinjre ni wadwa cover distance marom nade to wadwa wuotho marom nade mondo ne wachopi. Onge ng'ama ohero ng'anyo ka kata kinenowa onge ng'ama ohero ng'anyo. Wasebedo piny mu wasewuoyo kata ka lecturers pok nochako ng'anyo gisebedo piny ma giwuoyo to gik ma giwachogo nokokete tim ema chuno ni nyaka gichungi. Wambe wasewuoyo gi university administration mu wasebedo piny mamoko mane wanyisogi hapa ni last week emane wabedo piny mu chako wuoyo gi VC monyisowa ni nitie papers moko mapok notere Ministry of Education ma wawacho ni kare ka en mano ne wajam ni ok ne students wajam ni ok trust student leaders gi mo wacho ni sawa koro wan ok wadhi wamiye students ariyo mondo dhi students gi no dhi a meeting no komegi kom ne gichung the whole session mar meeting gi Ministry of Education pale Jogo House. Koro neno gigie maka students biro ni nonego bedni sani ne gibedo piny to gi discuss wechegi nokoket gi kanyo ne gibedo harassed bang' mano ne gibiro gimbe gichak gikelo koko nikech wan no adhinia kare gimbe gidhe ginene process no kaka timore kare gik matimore be onge wuoyo gi CS Ogamba to no nyisa ni interministerial meeting onego bedni chakore mano onego bedni students gibedo part of mondo gine kaka process ni dhi mondo at least ka gibiro ginyiso student to nyalo winjogi nikech ne gidhi gineno gi wang' gigi nokotimore jogi nobedo harass ne gichung the whole session mar meeting kata chai nokomigi koro neno ka gigi timre to students ema igi medo wang' iwinjo nikech watemo create peace to peace no bing'e ni koro ema miyo kata kwadok e ng'anyo to wadok ka yo wang' ahinya chai ne ma koro koso miucho bende mano nyayo ich wang'e kinde manu ng'anyo koso nango guk koso aparo ni chai ma Joash wacho en rwako ng'ato ing'e ni kiluonga e bura to abenda biro mondo akel pacha ok ikela mondo ane kaeto gima ne otimore kanyo specifically ne ni onyis nyithindogo ni gik mwa discuss ka mokwongo gin confidential koro chung'uru kanyo mondo ung'i dong' useneno ni watiyo koro doguru nyis nyithindo ni tich dhi mbele mano ng'e ni ok oromo tok tijno ema memo dog wuok ariyo mopogore machiel wacho ni wa constitute a committee achiel wacho ni committee no sebedo constituted motieko tich koro gi contradict to jomo golo memo gi jomo bet katiyo monyiso nyithindo mondo bione koro ng'e ni gigi ok gin gik moko mwadwa ni mondo tim mondo wane kata jomoko tho dich e office mondo ji opar ni gitiyo dala dwe achiel ka ng'anyo dhi mbele nyaka ne lor university en jumba dek to ng'anyo chakore jumba ariyo before olor university ni ng'anyo se dhi mbele kuom jumba beach discussion pod kore ka after 5 weeks kore kidwa constitute committee madhi ng'iyo issues madhi mbele adier gini king'iyo donge ena tugo gi pach nyithindo nikech usewito semester pok aneno modhi dweche abiriyo dwe mar abiriyo koro wachako wadhi go mbele onego bedni semester sari academic year tieko dweche aboro tieni kano chopo dwe mar adek ka rumo onego bedni academic year orumo but kore kairo semester dhi rumo to jomoko pod nyiso ni pod wa constitute committee kan wakwongo wadhi e ministry mu ayudo PS gima ne PS onyisowa en ni willingness kata mana winjruok maber onge management maru gi jotich koro doguru mondo nyisgi mondo gibed piny gi wuo kai gikelnwa details mwadwaro koro ka ministry bendo donje neno ni mae shida kuma nitie to gine magi employ jogi gine magi chulo staffs gine magi chulo management monego bedni gikawo responsibility to giluongo jogi bayo nyoro ne wadwa dhi e parliament kata sama nyone tiagas nye wuok barupe nyawa sendiko maber ne polise mane wawinjore gi polise makata sama nye wawuok tu ka wawuotho ka wadhi nyaka Ministry of Education ne wan gi polise magine manye gichungo gari gimiyo ji protection mondo kik guns kata joma richo donje e nyithindo to ka wachopo Ministry of Education kanyo to ji nyoko winjore nikech nyokel secretaries mag ministry mondo bi okaw petition to petition ne okodwa mi secretary is either CS kata PS CS emo kaw petition no kende nikech siasa mang'eny ni kuonde offices go ang' ni kawe to secretary okane idhi nyis jatelo ni wasesort wach mar tukcha nikech jotelo go nigi tiche mang'eny magitimo e petition ukanyo no ndika ang'o mar mondo modwaro mar mondo mi uchwal ne achiel kachiel jagoro mano either jagoro mongirore migawo mar somo kata jatend migawo mar somo wuon petition gima duong' ahinya ne en chandruok ma nyithindo kale ka olor university namba 2 en effect mar loro university kata mar choro semester mang'eny nikech ing'e ni program mar university onego be ni dwe mar 6 by dwe mar 4
ji ne dhi e long holiday. Joma onego graduate dhi e attachment. Then kuduogo to clear, then graduate. Ka dipo ni semester mar 2 chako dwe mar 4 to rumo dwe mar 8, tiende ni industrial attachment ok dhi tim ka. It's likelihood mar graduation koso bende ni malo. Koro magi petitions ma watero. Nema wadwa ni mondo wami CS owuon mondo ng'e ni university kolor onego beni ji graduate tarehe 26 dwe mar 11. There is no way ma graduation no nyalo timore. Koro gi speed en owuon o take responsibility nikech en ko wuoyo nyocha nuwinjo chieng' mano wuoyo gine Kenyatta International Airport ko wacho ni wach tuk wadhi loso. Seche go to wach UN mothreaten mana ng'anyo. Ogolo mana memo ni wadhi ng'anyo to los gi seche go. Wach University of Eldoret mo wacho ni wawuok wadhi ng'anyo odhi olosi kae to marwa to wacho ni ibiro losi bang' dwe achiel gi bathe ka ng'anyo dhi ber. Koro emomiyo ne wadwa ni wanene no wuon wamiye petition mondo kik wadogo piny ng'ata ng'ata en wuon mwa pinje nikech en ng'ama wang'eyo ni o interact gi ji kata Joasho wacho ni wuoyo kode nyithindo wuoyo kode kata wan en ng'ama ki text kaka student leader nyalo duoki monyisi ni mae gima dhi mbele. But ne wadwa ni wanene physically ka wan gi nyithindo mondo ne ni wamiyi petition after 1 week kata 2 weeks wayud duoko kuomi kuma process osebede nikech jok matimo gigi te to gin gi thod ich ok wane outcome mag discussions magitime boardrooms go. Kamano ayadwa wakaw yuyo madundo e twak maromo kuonge chenro mar Rupinya Kwaramugia Jwang med chwalo ote magi abo bedo ka somogi e kinde madhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machigni Nyakwaramugia Jwang chenro mar Goma Owake. Wok tich akelo ni mix bokwe. Kaito kichario. Reggae wake yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek Nyakwaramugia Jwang akelo ni maana yani ngeni mpaka kiwasani. Ticha Ngwene is kama nene yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii Nyakwaramugia Jwang Friday supuzo wake. Sapar gida kapaga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic yani ukipenda mzee kijana. Love is a beautiful thing, and this February, View Sasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on View Sasa. I miss your touch. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke.
En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kaponi e kitudri kodwa gi sani. Antiere kod welo ariyo, Rafael Oguk, jagoro maduong' mar jopuonjre e mbalariany mar TUK, kaachiel kod Agola Joash, jatend jopuonjre mane mbalariany mar TUK. Watudore kod watwak kotudore kod ng'anyo mag jopuonja kaachiel kod jopuonjre mago e mbalariany mar TUK. Ka ng'anyo mar jopuonjre mar jopuonja emano chako, kata ng'anyo mar lecturers emano chako, to gi sani koro waneno ka jopuonjre bende koro oriwore ng'anyo makamago. Odiochieng' manyoro ne ging'anyo ka koro gidwaro mar mondo mi oyaw mbalarianyno ma oselor kuom kinde mathoth. Gino magiwacho ni oserocho sombgi e yore mopogore opogore. To nyakwara Mugia Jwang wang'eyo ni mbalariany mopogore opogore pacho kae bende nitiere kod gope mapok ochula mbalariany makamago. To bende iwacho ni mano new funding model mane doho mamalo ochungo kalore ni en ataro mar chik. En achiel kuom chenro ma sirikal nobiro godo mar mondo mi okonya e tieko gope ma mbalariany mopogore opogore nitiere godo. Nyalo bedo ni gope ma pok ochula mbalariany ma pacho kae ema omiyo nyaka sani koro jopuonjre kata jopuonja ma puonjo TUK pok ochule yo makare. Kata kamano wawinjane kaka jatelo maduong' ka University Fund mano Geoffrey Monari noloso odiochieng' manyoro ka entiere bomano ma Naivasha kotudore kod kaka chungo chenro mar chwalo omenda mag somo ne kata new funding model kata chungo new funding model nyaka sani koro nyalo rocho chenro mar chulo gope ma sirikal nitiere godo mag mbalariany mopogore opogore ma pacho kae. We wawinjane monde. So we are all aware that there were stakeholders who took the new funding model to court, and this is something that we are navigating. We want to see how we can be able to go through this process and ensure that we adhere to what the court proposed. Currently, we have made appeal to the case, and we are reviewing that so that we can ensure that this process or the requirements are fulfilled. Number two is to also look at the debts that the universities have. How can we be able to assist them and facilitate that these debts are reduced? With the implementation of the new funding model, we saw that these debts had started reducing, but with the current situation, with the court case, then it gives us a challenge on how to move forward. So that is the current status. Rafael kachako korka kodi kotudore kod gope mbalariany nitiere godo. Nyalo bedo ni mano bende achiel kuom midhiero mbalariany mar Technical University of Kenya kale. Kata bedo ni wawinjo kanyo ka CEO mano mar University Fund mano Geoffrey Monari oloso kanyo kowacho ni kalure kod chungo mano new funding model koro bende bro bedo ka rocho chenro mano mar gope ma onego bed ni mbalarianya ma giwacho ni gope ma kamago osebedo ka dok chien. To kalure ni new funding model no chungi mano bro bedo ka rocho chenro mar tieko gope ma mbalariany nitiere godo. Erokamano ahinya. Aparo ni chungo new funding model kapok aduogo penjo mipenja bende koro miyowa idea kata paro moro e wi gimomiyo no kel new funding model. Nikech wan kaka jopuonjre mochiegni tieko mano donjo gi old model maluongo ni DUC, differentiated cost unit. DUC ne ichulo 20% kaka student, then government chulo 80% regardless bora ni in student ok ne ng'ini background ni chal nade. Haka no kill new funding model mane wuoye bands
ikori mi ichulo ni fi kalure gi kaka chal background ni chal. Ne giwacho ni gidwa konyo jok ma ok nyal kata jok ma odhier, to kare ma ok en paro ma kamano, nikech iyudo ni new funding model nokel higa mokalo, omiyo ma ok nyal bedo ni emoketo chandruoge universities. University ka students ne ok onyal yieni tim penj kapok ichulo 20% mari, 80% mar sirikal cha ema ne ok chopi. Koro ma ema ne kelo gopi. Koro sirikal ema ok ne tim partne mondo okel pesa e universities. Tiene ni kare omiyo ne gikelo new funding model mondo baden odog piny ne sirikal, mondo nyithindo kata jonyuol ochul part mang'eny. Koro new funding model to ok emokelo dhidhierni ma university kale. To aparo ni idwa mana ti kode mar duoko midhiero ma university nyalo kale. Kata obedo kamano ni nohinyo jonyuol. Kamano. Josh, in korka kori kotudore koda new funding model ma dono chungo kata obedo ni wawinjo ka Monari wacho kanyo ni gisebedo ka gichwalo appeal mar mondo mi seche moko ng'eto mar doho okiroko mondo new funding model odhi mbele tiyo e pacho kae. Nyalo bedo ni en bende ema ochangia e achiedh nade monene mbalariany mopogore opogore. Okay, erokamano kendo. Gima nyalo wacho ni ok new funding model ni nyalo kelo situation gibet kama e mbalariany go, nikech ndalo higni go te wasebedo kwa somo to ne watiyo gi old funding model. Gini pok otiko kata 1 year. Koro midhiero ma universities gikale ok en gima nochakore nyoro ma new funding model ni dwa golo. And number one thing ma nyaka wang'e ni ka wasomo kapok watimo penj nyaka wachul fee. Mama is mandatory. Koro fee mwachulogi gidhi kanye. I think ni management mag skunde gi emarach. To nikech ngeni Kenya ka sani corruption ng'eny seriously. Ndalo wacha ingeni kane wa apply old funding model ne wadhi ka jaja tiso wani pesa en kamai. Koro ine miyiero midwaro kata ka en 60 kata ka en 40 tipogo nigo. To sani emidwa ketwa e bands gi. To mean gikawo pesa cha mondo gikelo mondo wa apply, then at least pesa no lal. An gima neno ni pesa ni onego beno ikete migawo mar somo direct moko bede lwet students mondo ochwal somo mar students gi ka ok omiwa ga lwetwa, nikech sama gikawo pesa to gichagi miwa wan mocha kwa chulo fee moko sijui gimiwa ati management fee. What is that for? Gikawo pesa gito gikete chenro mar somo to nyithindo gi somo. Koro tija nyuol en mamanya ne nyathi cha gimonyalo chamo ka en university ka kata ko chulo rent. Aneno ni mane. Ando ka janeno amoro chwalonwa ote kae namba mar 36000. Wangisa kae ni an ABO japuonjre matuk. Apenjo ni Pascal mano academic secretary ne oriembe meeting kose ne gichung. Penjna General Agola. Bende mar 2 wacho kae ni nitiere joma ne ohinyore. Oguk wacha ne wachno maler Woodlu achak kodi. Gima nitie ni meeting ne gidhie, meeting ne gichung. Gik mano nego bende gidhi time meeting kane wawinjore gi VC no wacho ni gidhi e meeting gidhi neno the process ma nyis gi documents ni kae mwasechopo. To kane gichopo meeting to nyis gi meeting is confidential, is like obedo kama to ginoteri kuchecho no dhu chunga cha. Mano is harassment. Koro mano is like ngato riembi e meeting instead of bedo neno gima timre. Hapana sadwoko wacho. To wach ma iwacho ni nitiere jopuonjre moko mano hinyore nyoro. Rafael. Nyoro tok ng'anyo ne watimo follow up. To nyaka sani nyithindo manoyudo minor injuries, awach ni ng'ato nye ringo sama nyo go tear gas to luar, ng'ato samoro sama nyo tear gas ogo to obarore to maybe omako ng'ato. Ne gin minor injuries, but ne watimo follow up. I talked to them, ang'eyo gi na wuoyo kodgi. Nitiere moko manie yore mag manyo makata gokinyi sani odhi kuonde gi mag manyo manyo yudo gine first aid ne gina gik moko matindo ma ng'ato mano otero hospital onge. Anyalo confirm ni onge, kendo ne wanyiso nyithindo ni ka nitie, nikech nyithindo ng'eny, ka nitie mora ma samoro do hinyore to ling to nochop irwa to nyaka gisani pok wayudo moro. To mane wayudo kata mane wang'eyo ne wasewuoyo go gi Nyoro, onge ng'ata manyo
ni osuptal kata mano inyore marach kamano. Haya, gero ni ABO mano japuonjre matuk owinjo duoko makamago e yo makare. Wadong' gi dakika matin kende twatieko twak mar okinyi makawuono. Bende dago mar mondo mi watwagane kotudore koda kaka sirikal osebedo ka chwalo omenda ne jopuonjre ye nyako kalo e new funding model. Mano CEO mano mar University Fund odiochieng' manyoro bende kanoloso Naivasha kocha nowacho ni nitiere omenda mano maderom bilion 44 mosechwal ne jopuonjre mano kokalo e new funding model. Jopuonjre maderom 247 mosebedo ka yudo omenda kokalo e new funding model. Wawinjane kaka noloso mondi e kawadhi mbele kod twak maro. The first year we were able to fund 113,000 students for both scholarships and loans. When we came to the second year, we have been able to fund another 137,000 students. So total for those 2 years, we are talking about 247 students approximately who have received both loans and scholarships during this period. The total amount that the government has been able to use for those two cohorts is totaling up to 44 billion Kenya shillings for those two cohorts. Wang'eyo ni wach ni mar new funding model kata obedo ni sirikal katok kado nosechunge nosebed ka iwacho ni onego bed ni iduoko jopuonjre go ahinya to mago mantiere hikgi mokwongo kaachiel kod hikgi mar ariyo wanyalo wacho ni gine ma new funding model ni noyudogi. Kwang'iyo kaka osebedo kotiyo Aguka ng'eni in kaka jatend jopuonjre kendo jagoro maduong' mano mar jopuonjre matuku osebedo ka utudoru kod jopuonjre machiegni ahinya. Bende omenda miwacho ni en gino ma jopuonjre nyalo wacho ni adiera jopuonjre osebedo ka yudo kose seche moko gin mana weche miwacho mar mondo mi oket picha maber ni yes new funding model osebedo ka tiyo makare to koro seche moko dono timo makosa kuom chunge. Kapok aduoko mano an kaka representative to gi student leaders moko tuk ne wayudo privilege mar bedo one of the committee mane president oyiero mar ng'iyo new funding model kapok ne do wite oko. Doni tijwa to ne watimo mwatieko kata ka do no osewite oko kamano. To pesa mine ni wachogi iwinjo kiwachogi e figa madongo billion watengo billions mag universities to gigo chopo university no setergi iwinjo ko ketgi kando to universities pod ng'anyo oketgi kando kata mana nyithindo mondo mine gi yud upkeep no kaw patik mar student mondo dhi ong'any anniversary towers office mag help eka ne omi nyithindo pesa gima mar upkeep to no miss jomoko to pok no yudo. Koro pesa miwachogi gina ina gik moiki mibiro chiw to pok gichopo universities kamano. Joashin Kakori wach ni mar university funding model mane do chungo sirikal to wacho ni yes nyaka sani kochakore higa mokal kata higni ariyo mosekalo nitiere omenda makore lach mosebedo ka chopo ne jopuonjre. Gima nitie ni propaganda ng'eny stories miwachogi nikech kata kwa ng'iyo figures ma omiwago ok gin figures ma inyawacho ni gin university students mane universities adi. Gima nitie ni gin gik moko bedo cooked mondo gishow e media but gima nitie students onge pesa gigi poko or nikech aneno ka chal ma sirikal bing'eni pimore girito ni sama gigole nikech most of the portals mag students gi wang'iyo ga tido ni pesa no osekete mo wach ni disbursed to accounting eno onge. Koro mane kaka status mar ni nigi ndiko. Koro the moment magiwacho ni gise oro pesa go anakia kuma pesa go nitie students onge kodgi nikech dine sane wach ni students nitie de gisechulo fee dine gin gi upkeep dine ogisandre to ing'eni student ena student samo yudo pesa ok dakikos ng'eyo na yudo pesa sani jogi onge pesa. Koro mato mar sirikal. To koro nyaka sani ang'o monego bed ni timo mar mondo mi otiek midhiero makamagi mwaneno obed mane ng'anyo mag lecturers ng'anyo mag students wechego mag new funding model mosebedo kwano nikech wanyalo wacho ni sekta mar somo ahinya to kuonde tiegruok mamalo kata mbalariany ma pacho kae adiera wasebedo kwaneno midhiero mathoth ahinya Oguk. Ang'o monego bed ni timo mar mondo mi crisis makamagi otieki jopuonj lecturers odoge class nyithindo odogo somi nyithindo bende omi omenda either kokalo new funding model kata kokalo kiduoko gi old funding model ma unji ari usebedo ka uyute. Mokwongo kama chandruok kaparo ni nitie ahinya en Ministry of Education
nikech mae center mag gigi te. Pesa kitero universities and Ministry of Education. Management mag universities and Ministry of Education. Koro kae ma shida nitie. Ministry of Education nyaka government ng'ini joma ni kanyo. Gin joma serious to ng'e gimonego bene gitimo. Ok jok ma obedo manigi paro mar siasa e gimoro amora. To kod ywaruok matindo tindo ei government kata ei ministry. Mano kende gima nyalo konyo. En dwaro ng'at ma kowacho gimoro tiwinje universities gi. Kata universities gin independent, but all the CEOs mag universities bedo gin appointees mag government through Ministry of Education. Ka giwacho ni mae gima timore to mane gima timore. Pesa chopo e universities through Ministry of Education. Sani koro tuk ng'anyo. Universities moko dhi mbele. University gi ka ni loko model iwuok e new funding model, e old funding model, jibire e new funding model. Jite no olokore. Ok ni tuk no dong, kata tuk no obedo nade. Ka government ne oro pesa, onego beni kaka ni oro ne universities moko kaka ni oro ne tuk. Tango makelo chandruok ni do ka tuke mong'anyo, samoro moyie malwar, samoro University of Eldoret ema nigi shida, but other universities to dhi mbele. Onego beni jok ma bendi keto kata mana ni koro represent ministry, management mag institutions. Gibed jok manyalo bedo kod paro malach, mago be gik ma paro ni one of the things ma ne wa recommend. Doni okadhi wuoye recommendation ahinya nikech en report mapok president to receive eka koro wanyalo wuoye wach ni gik manwa recommend no keti, but gima kaber to universities onego bed gi their own ways bende mag manyo omenda, ok through pesa ma imedo ne jonyuol, but ways ma university nyalo medo loso go pesa kata through business moko mag university. Mago be dhi konyo. Ok ni pesa mar government cha ok chop te monego chul go jotich, pesa ni mo university be da chulo go bills, iyudo ka pesa ni tin. Koro gidhi prioritize gik moko to staffs do ng'anyo to magi miyo students inyore kuonegi kamano. Oguk to bendi paro ni koma uchope ni kalore ni mana kaka mano Joash kaka Oguk no wacho to no wacho ni ji ariyo ka dhao to nyithinde ema hinyore nikech wacho kata kod dho Kiswahili ni fari wawili wakipigana ni nyasi ndo inaumia. Matinde ni nyaka sani koro un kaka jopuonjre une ma uhinyoru. Bendi paro ni kuma uchope ni Joash owinjo mar mondo miyo luong romo machielo e kind jotend jopuonjre e mbalariany atelo mano mar mbalariany kaachiel kod migawo mochung' ne weche go mag somo. Owinjo luonge romo moro mar mondo mi ubed piny kanyakla, upor weche, uwach kila ng'ato wach shida ne mar mondo mi one kaka inyalo sud mbele kod wach ni ng'anyo rum jopuonjre odoge klas. To gidoge klas bet lecturers be biro mar mondo mi opuonjgi. I think nigi sani kaka gigo sebedo. Onego beni mane gimikete tim gi sani nikech saa osesuda ahinya, students onego beni puonjo to ma pok otimore. But gima duogo kaka neno ni university kae aneno ka en siasa nikech sani adier mantie ni universities kipiem gi ranking. Tido ni mbale kacha took ne is at a better position. Lakini siasa ng'enye kata appointees kata VC mikele universities. Kwa neno ni the best thing monego beni timo Ministry of Education onego beni keto ng'ato kibedo CS for you to qualify. Onego beni ne capacity mar wuotho institutions ki. Idhie maka wuono ng'e ni shida ni kanye. Mondo at least ki solve problems jing'eyo. Kech ng'eni sani ok wanyalo wacho ni nitie samoro bura madhi mbele nikech Ministry of Education ni town kachacha tuk beni town. To kinya yudo ni jogi stakeholders ma within the Ministry of Education nyalo kao time gi mondo bi tuk mondo winyane story. Gidwa ni gi book appointment koka jotuke ma mondo wuogi through university admin or the a meeting. Kwa nani oket ng'ama nyalo tiyo nikech sani iwacho ni education is the equalizer, but for me death is the equalizer. Kwa nani bwana wach somo ni onego beni ene number 1 e Kenya ka mondo konywa wajiro were gi joma tindo mondo at least wayudre ka future biro to at least one somewhere. Koro jogo chak wuotho institutions gi ng'eni shida en mane to kaka inyalo los shida gi obed gi moro mo fine. To bendu paro ni inyalo kaw option mano mar somo kokale yor mbui online learning mar mondo mi engage student gi sani kato bedo ni balance to bedo closed indefinitely kose mano ok nyal udwaro mar mondo mu doge class achiel Oguk donge mano to nyal ok nyalre gimomi ok nyalre kata joma dhi puonjo online ge mang'anyo ng'eni tuk nitiere units moko mipuonjo online to gin nowe puonj gi chon. Iyudo ni ka samoro lecturer moro no sneak modhi omiyo link mudonjo. Uyudo ka
jogi mang'anyo kodgi moro bodhi odonjo kodu kanyo koro sama wadgi puonjo cha ebo odonjo mana kanto chako mana to mi ayany ni koro ma wang' nyaka klas no rum mowe koro gitene giweyo miyo kata sani onge gimoro ma nyadhi mbele nikech kata mana chieng' manolor university kaka Joash nowacho ka ne jatelo wacho ni waseiko gimoro amora idhi miu penj lecturers bende chieng' no gibiro ga ng'anyo to gichokore e university kan chieng' no koro ne gibiro te to gibete e university koro girito ni koro wanejo madhi chiwo penj ochuno jatelo maduong' mondo gi jalopne mondo ka penj kende oter to tero mana ne classes moko adek jok modongi odong nono koro ji odonjo ji ochako yware koro lecturers osetamore online kata wawach ni mondo dhiyo wan wanyalo yie mondo mi wakonyre lakini ing'eni number 1 okisoma somo itieki ni tieko onego beni itreni makiwuok kanyo ni kata in engineer to in engineer manyalo bedo trusted ok ni in engineer mopuonjo online nikech nitie practical engineering courses gin practical mang'eny but kipuonji online course madwaro practical work to bende ng'ama dhi puonji online onge nikech gitegi tamore koro mana gimi penjo ni mondo ji obed piny owuocha emomiyo ne wapush ni parliament ing'eni ministry kosetamore to parliament nigi teko mar luongo CS mar education luongo management mar TUK luongo stakeholder piny to wach ni ji koro bed piny mondo ji owuo then gichiwo recommendation ne president kata ne treasury ka en golo pesa to itimo kako wachi aparo ni parliament kore final body ma wanyalo kwayo ahinya ni mondo bi nikech ministry to waseyudo ka nigi gi games moko mang'eny ahinya gin gi siasa mang'eny weche mag somo Josh, anno kwa dong kod dakika 4 kende twatieko twak mar okinyi makawuono komi thuolo mar mondo mi iwuane kod telo mano mar mbalariany mar TUK inyalo ng'iso gi ang'o kotudore kod ng'anyo mar jopuonjre kaachiel kod jopuonj ma mbalariany mar TUK kaachiel kod wachni mogik ka watieko kachako kod Josh. Gima nyalo wacho en ni mondo gigi odhi maber university administration nyaka bed piny gi lecturers to kena ina bed piny adier gima nitie en ni ok lecturers gin jonyuol gimbe nitiere kuma nyithinde gi nitie some koro ing'eni kata na winjruok obedi ni bedo tiwinjo osara ok omiyi mano ing'eno ok okony mano is a short term to wan wadwaro long term effect at least ka gidhi school gidok to wawinjore ni bana wanyalo kata tieko kata 3 years kata 4 ka problem machal kama pok otimore nikech sani nitie jomonego bed ni graduate by November mano ok dhi timore kendo aneno ok dhi timore nikech kata attachment gi ji pok odhi to wakiani ji resume nini school teacher di kora kwayo ni bana university admin through Ministry of Education gibed piny to giwinjre ochul gi mshahara mondo ji odoge class koro gima kwayo en ni okanyalo wacho ni students obed piny owinji nikech wasewuoyo gi university admin to onge gima osenyago lemo wan wabro mana push wechewa gi kinyalo winjwa gi winjwa I think gima dhi timo next and the parliament mondo wawinja ni nyalo bedo nade nikech sani ko wacho ni waling to ni wacho ni wachako ng'anyo to koro waling gik moko ni sawa to ka wadho waling taneno kata ka school no nyayo kata next year koro wan to dhi push magi makwayo students ni koponi waluongo gi ni gibi to giwuog oko mondo jogi owinjwa ma I think ni gukapani by Thursday onego beni wawuok wachomo parliament mondo wawuoga te koro giwinjwa kama ne gima ginyalo winjo sani nikech bedo piny miwacho gi kata jonyuol kuma maginti wasebedo piny mu wuoyo weche wagi wacho gi awacha banga gisea kanyo giwacho ni wawinjore gi students igolo memo ni everything is successful ko wuok kanyo onge gima dhi mbele koro anakwayo mana students ni kuolungo gi ng'anyo to giwuogi mondo oyaw school mapiyo piyo no taneno ka ji dhi budho sana kapok school erokamano ahinya Agola Joash Oguk wachni mogik ka watieko wachna mogik en ne jotendwa kata MPs mawinjowa gi dhok mwawuoyen kata ka ginyalo convince other MPs mondo mi ging'i wach TUK matut nikech staffs union matuk nosekelo petition e parliament wach no ling'aling' isiki chori achora wan be kaka student watemo mondo mi wakel petition but mano sechopo no staffs ema nigi chandruok ng'ieuru wachno nikech ok en staffs kende ma hinyore kata one students wa hinyore to kata security mag student ok ni maber to kata de wadog dala pod wachandore kuno nikech ochuno ong'eni osechegi onego beni wan e school onego beni ng'ama graduate
this year onego graduate, ng'ama graduate next year onego graduate. To ka ok ukonyo wach tuk, to tuk dhi kuma moi nitie. Koro wakwayo parliament nikech ministry to koro waonge kod gadiera. Siasa gi ng'eny go, parliament mondo oyie okonywa petition manie parliament mondo mi ging'i to winjruok mondo bedie. Kata kidwaro stakeholder engagement, we are very ready kaka student body mondo wakol our representatives ober piny gi staff unions gi ministry officials to gi committee mochung' ne education e parliament mondo biji owinjre mondo wadog school mapiyo kaka nyalore. Erokamano inya Rafael Oguka achiel kod Inagola Joash kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod mageno ni mbalariany mar tuk atelo mar mbalariany mar tuk bro bedo ka bedo piny yo makare mar mondo mi gipor wach udoge skul udhi mbele kod sombu kendo sidhu kondo mana ka jopuonjre mamoko mano somo tuka masani koro no se sidh kondo kendo tiyo tije mamoko. Nyakwara Mogia Jwang in benda goni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachope giko mar twak mara mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. En geno marwa ni telo mar mbalariany mar tuk bro bedo ka bedo piny mar mondo mi gibede winjruok makare kod lecturers ka achiel kod jotije mamoko mag mbalariany mar tuk mar mondo mi gichung ng'anyo margi jopuonjre odoga e skul kata odoga e classes mar mondo mi opuonjgi gitiek somgi e yo makare kalore ni students kata jopuonjre ko beta ka onge gino magitimo to ginyalo bedo kod paro moko maricho mar donjo e timbe moko majendeke to mano ok ne kare. Omiyo wantiere kod geno ni ng'anyo makamagi bro bedo ka rumo mapiyo to bende ka ber migawo mar somo onego donje wachni mapiyo piyo mondo ng'anyo makinde ka kinde ahinya to e sekta mar somo kikwane e pachoka. Nyakwara Mogia Jwang yena mar mondo mi akaw yoyo madundo ge kanyo chenro mabiro bang' mae en tedo gi chiemo gi jai lieta kikidhi mabor. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na wa place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. Ado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Puonj jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum.